Oyawre Nyakwara Mogajwang kawuono en wuok tich giko dwe mar 9 higa mar 2024 ma en Ramogi FM gi Ramogi TV ma kelo chenro mar kaka waneno kinyi ma kawuono chieng' wuok tich makende. Wiki kwil ne wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom miwa koth kendo mich mar ngima. Wach maduong' ndi warwakni machiegni wabudh kodi kanyakla wago mbaka weche thoth kaka kiseneno Nyakwara Mogajwang kendo kaka kisewinjo ikore ka mar mi ng'eyo matut weche mopogore opogore matimore ma in bende isebedo kelo ka ketho kinde akaw thuolo mar gomos makende ne jowa manyo winjo kokalo kuom Ramogi FM rapim mar 107.6 FM Kisumu kod alwora mare ma wasebedo ka wanoko Mariamo chakre odhiambo manyoro. Kata kamano geno ni tini wanyalo duogo saa asaya Medusa mawa ka hotele kod Medusa marwa mar kaunti ma Kisumu mano injinia Orao kod Lange ni edag keyo lendo marwa man Kiboso Kisumu mar timo kinda mar neno ni waduogo e yamo e yo mowinjore. Watimo mos makende Nyakwara Mogajwang yeng'on kodwa kaka jaluo wacho ni gimolos kod lwet dhano samoro nyaka bed kod ng'ikruok. Ka kamano machiegni kendo machiegni inyalo yudo yore mamoko mag tudruok ma nyasani kaachiel kod Citizen Digital App kaachiel kod Beneview sasa mi yud godo thuolo maneno Ramogi TV kaachiel kod winjo Ramogi FM achiel kachiel ka ketho kinde akaw thuolo mar wako Senior J Bonyo. Oyawre Senior VJ oyawre. Erokamano ahinya. Mor kaneni nyaka ne wachak dwe mar 9 ne Nyasaye osekwang kodwa makoro wachopo giko ma dwe mar 9 kendo ni ber kabisa nikech watieko dwe to koth chwe to kata bedo ber kamano to magi emo osiko wawacho ga ni lokruok mar koro lwasi ng'eny nikech ing'eni sani ng'eny Nairobi ka yudo ka piny liet to koro weekend ka koth nyo chwe maber kabisa ma bende ng'ato nyo penja ni to greening friends ni kanye dak tindo ne kupidho yie koso ng'ato nolal gi nyota yuto moko nyocha nitiere kodera mano chieng' Friday Saturday Ken Mugapan nyocha nitie kanyo kod engineer Wasonga Rolex yes kamano gi japi Eric kamano koro nyota upoko lal nyo penja nye wan kamoro nye wa riwore ga nyuola nye wa duoko ne Nyasaye erokamano kendo wago erokamano na chiel kuom nyathiwa moro nyotimo graduation e University ma Nairobi koro nye wa bet nyar Sangena Beno Duor Mang'era gi yuora Sophie Otiu luongo ni Natasha Chieng koro nyewa bet kamoro tema ng'ato konani ndalo moko nupuonjowa ni ka celebrations aila gitimore to jipidhe yien dak tinda winj na kone ni oyo yen pod wapidho en mna nokwalandi kamano erokamano ahinya. Congratulations ne Natasha erokamano ahinya miye teko mar somo kabisa erokamano ahinya. Maber gi marach VJ maber to en mna ni Nyasaye pod medo wangima to kdawach ni marach dawach mna ni awuotho tawinjo ka dhano ywak ahinya ni ngima oridore jojua kali wacho ni tinde kata customers onge mia medo penjora ni to wachomo kanye kaka piny bende biro bede chieng' moro mibro wacho ni koro osebede mondisore osebede maber nikech ng'ata miwuotho go tiwinjo kokore ni wuod min tindo tek gik mayanda timo tindo kanyal timo mangiso ni chal ka gima piny Kenya katu bedo ni no wachirwa ni gik moko biro bedo maber mbele ka poko bedo maber to kende neno ka miyo ji nigi mirima mang'eny kamoro amora ma iwuothe tiwinjo ka ng'ato nogore gi minode ng'ato nogo nyathine ng'ato notimo ang'o so apani wan kamoro ma kaka oganda mar piny Kenya nyaka wamed tuo kanda to nyaka wamed hore nikech ing'eni sama gigi timore to bende bede gi paro mang'eny kod achiedh nade so apani horruok anyalo paro kane mama Aida yango birthday mare no wacho ni weche mag mental health obro bede ong'ala mamalo mar neno kaka dikonyo ganda apani en gino maber nikech weche mag uchumi keto ji kamarach kabisa VJ kamano wach mangima mokalo governor oyawre nya tulu mari mar mondo mimo Nyakwara Mogajwang bang'e wachno ma isebedo kilo maber gi marach erokamano ahinya Victor oyawre ahinya Nyakwara Mogajwang kamoro amora ma uchiewe okinyi masani Victor mokwongo kapodoka wacho maseluwe ne
je kaumos nyo ora gi mos juma mokalo koro nja no kadwa mondo Victor odide mos mari koro na wacho na biro mi usiepwa shemoto yes okona ni kindly kendo chako paro ero kamano ashemwe mamungu ana hinya ije mano wuode gi vioje yes wuode gi vioje okona ni go tiende lo wiyo kwil kana ndalo mano wito wuon gi ni go tiende lo kabisa ne wachung kode ino chung kode koro omia mos mathoth madami Victor bende usiepna Sospita Midamba mano usiep engineer Nyamunga Sospita Midamba jaduong' Karen owacho ne nyako kungo chagi kaka wanene yes jande mondo wacho na bende ndalo mo yes kagisetieko koka giromo gi engineer Nyamunga Kardolo Kumbokan koro en gima ber kabisa Victor aparo ni marach Victor en ni nyoaneno ikmanyocha notimore mar nyithindo manyocha ne owang'ie sikul to en gima nwawuoyo chien ka ni wageno ni lessons ma nyo pinyo puonjore kanyocha ne waneno ka en lit machalo kama chaka jonyuol neno kaka nyithindgi nyowang' molokore mirni koro wageno ni lessons manyocha ne wapuonjore kaka piny gin gik mibikawo to kotenore gi mano Victor to kuom thuolo mar jumbe 2 waseneno me mawang'o nyithindo e udi Nairobi ka kidhi Kaluo kidhi Migori kamora mora mido ka samoro ng'ato nyoloro ne nyathi e yot nyithindo 2 wang' kama chom omoko gin gik mosebet katimora paro ni king'iyo Ramogi Radio Ramogi TV ndala 2 ok kal kata juma ok kal moki winjo ne nyithindo ma kwan gi diroma 4 nyithindo 2 nyathi achiel nyolor ne mowang' molokore mirni ot gin lessons mage ma wanyalo ng'iyo mondo wang'ine ka wawe nyithindo chien to samoro kata nyangile moro manyo nitie but mattress ere kaka ta nitie kama waketie magin gik manyaka wang'ini to wapuonjore lessons mage nikech ok gin news mabeyo kinde ka kinde ka waneno ka nyithindo wang' to maber na en ni chama mar ODM kanche ne wawuoyo achiel kuom topics kae nikech Victor ng'e ni onge gima ber ka waloso to waneno ka gigo timore nyowa wacho kuom luthni manyocha ne samoro encha ne bedo kuom ODM kuom donjo e ywaruok mancha ne jopiny wacho ni ok lwenjgi to kane ng'iyo juma mokalo ni neno kanyo dhi maberie kabisa koro aparo ni en gima ber mondo mi achiel kuom gik ma bende ni mbele kanyo gitene kama giteneno ne gibedo gi horuok to en gima ber erokamano ahinya wach ma ngima mokalo wacho gi timo nikech thothne ka wang'ado rieko wachiwo paro kendo ka dipo nitiere jowa moko ma bende nitie kod thuolo mar kawogi kendo ketogi e tim bedo gima long'o nimar ma chenro ma ok dhi kanono osekonyo kama duong' ahinya mae geno kendo dwaro mar chenro mar kaka waneno kinde ka kinde mopogore kod mano nyakoro Mgajwang' tinende nitie wach moro ma seko it oganda en wach mar obok mag go chapa oboke mag lope ma nyo chudhe moko lal godo Meru e kar go chapa maduong' mar piny owacho kata the government printer wach ma nyaka seno sekelo kikruok mar weche nyaka tinende migawo mar lo wacho ni gitimo nonro ewi kuo mag obok moko moyiedhi mag lo manyo kwal e kar go chapa mar oboke ka gin oboke moyiedhi kendo mideo malongo ni government printer obok maromo 367 go nyakwana Mgajwang' nitie kod arita moyiedhi kata security features mathoth nitiyo kodgi e loso land title deeds gigi nyodhi kanye migawo mochung' weche mag lope wacho ni sani gisemako ng'at achiel kendo nonro dhi nyime mar yango adieri mar wach ma en nyoyo mondeso mana wiye kapok ochiek nikech en gima mulo ngima oganda dibe ni achudhe moko dwa tiyo kod bedo ni sirikal go chapa bang'e to girwako weche mag mibadhi manitiere ung'eyo kaka weche mag lope osebedo ka gin weche matek ndwari ma bende oganda osebedo ka wuoye kuom thuolo mathoth mokalo kapok akawo thuolo ahinya yie mondo akaw thuolo mar rwako nyarawilo yawore erokamano machiegni twaka mi thuolo mar moki kwara Mgajwang'. Oyaro na senior J. Fred, governor maonge portfolio. Happy birthday.
happy birthday Nyarawina. Nyoro no odiochiengi mar nyuol. Ne dite nyama nyuol koro gone Nyasaye erokamano. Ng'eny ji ok oneno higa mochako. Koro kichako higa manyien tiwacho ni Nyasaye nago erokamano nikech koro iloko higa. Ichako manyien erokamano. Agone nyikwa Ramogi be erokamano naneno mang'eny manodhi iluongo ni Twitter kata Facebook nyisa happy birthday. Manyiso ni giluwo wang'eny gi. To gine magimoro wa pile kawa chiyo gokinyi pile kendo kawa biro twak ka. To kata duoko mage miyowa moro wa kabisa nikech majiwa wa mondo wadhi mbele kawa puonjore. An maber na gimarach naneno ka koth chako chwe. Koro ing'eni samocho ga ni koth en chiemo. Aparo ni ka koth ochuko ne ma koth chwe wapidh yien, wapur nikech mane gima wanyalo nyalo. To moko mora taparo ni jowa nitiere kata si jok mancho donje sirikal nitiere kaka jowa ng'iyo ni ka ng'ato nitiere e sirikal kata ka county government nitie to koro ino kiti nikech ing'e maber ni governor nitiere ng'ichio gokinyi nyise ni school fees oge atuo jaoda dhi nyuol akia nang'o koro aparo ni nyaka walok pachwa tiji mokwongo tiwach ni konya kama moke ok ni wacho ni nikech koro ang'eyo ni nyang nitiere ministry pesa ma treasury te odhi suba south ok onego bed ni kamano koro aparo ni wan jowa nong'ega gi tich matek madero pong' sate tapani sani kwecho no osebedo mang'eny ahinya kata wajumbe neno ka koro dwa kata dhi dala nikech wach mar gonya ambigiola ndasi ibende gibari ina mijumbe kara nyaka bedo no chu samoro nitie kwa wacho ni kara koro wacho to ground kate sad no nyaka juogu Victor mano jopiny nyaka juogo maber nikech juogo to yeba to bet top up obet ni atimo kichio gokinyi en gi plan kata kidhi go amali kata kidhi timo ngotim basto kitieko tiwacho ni rema nantiere godo konya kata ka nyathi dhi skul tiwacho ni an nyocha sepango mae mantiere go to remo dong matin jiuna ka to ok ni an kore biro tiwacho ni nyathi na koro dhi skul koro in miya school fee taparo ni kanye makoro jowa nitie jowa machon ok en jokwecho aparo ni wane wang'ere gi tich matek to kanye monego wadoge jopadhola mane Kenya gi gijuma timo matek jaduong' moro ngisa ka iluongo ni jaduong' Kennedy Onger wod Suba Samunyi wacho kamano erokamano ahinya jaduong' erokamano sinia ne wamoko wach moro ka en wach masani koro mako dho oganda migawo mar lo wacho ni gitimo nonro nyo yangore ni government printer kantiere oboke moko mantie kod arita moyiedhe security features mathoth itiyogo e loso land title deeds gigi olal ginyaka gi serial numbers gilal e government printer VOJ kawan mta yes to wacho ni weuru gogi wa dasta ipimo wiwa gi lora motor ing'e ni VOJ ing'amu osetiyo yes Nyarawilo osetiyo Fred bendo osetiyo unjok mosebedo gi gimiluongo ni kona office tigeno ofisi ka intie ting'e drawer mokwongo mar ariyo mar adek mar ang'wen ing'e gimoro amora manitie to ka gimoro wuok e ofisi kanyo to either ine migole kata ng'amioro timang'owa ogole to ka onge mano to nyaka bedie nitie ng'ama nyo obiro moturo ofisi ni motimang'owa modonje mokaw to ng'ama turo ofisi madonje makaw gini en ng'ama ong'eyo kumitimang'owa kumikane gigi Oguyo wacho ga gimoro ni tang'ura ahinya gi jogo mabiro ni gin jo andaswa ni giwuothe kor mier ni gihono gik moko kendo wacho maler ni sama ng'ano biro samoro uso no ke mokele obiro timo uso rovea mung'e ni dala ni chal kama kama gibet ga kama kama godiochieng gima kama okan kama kama emomiyo VOJ ana sebedo gi nafas mar the office government printers chon higni machon to en office kapo na linganisha ego office moko ma serikal sani nyaka bedie CCTV camera office ko office nyaka bedie gi kifungu gi ng'ama ni gi kifungu gi wuon office
gik moko ka otas migoye chapa title deed ni ok gina gik mikana kana nikech sensitivity margi emomiyo ni wuok oko ni wacho ni kalatese karibu 400 olal how okolal VOJ gigo nyo gola maber to mi jomomi mondo tim godo gik magitimo to gwenyruok obedie tango bed gwenyruok mar chudo kaka ne wawinjero kaka kelonwa kara kora wayo jogre gi lach kufa dereva kufa makanga VOJ nitie gik mok lala okwa wende Kenya ne okwa welo ok lala kar pok kai ma kore wacho ni no nyuogi koro ji opogore nikech an de bed ni gigo lal to wakuongo wang'eyo ni ng'ama ne gintiere custody mare ng'ama no mi gigo notimo ang'o oriti ne gin e ofis kata kapo ni ginesto ng'ama nesto kipa kanyo mane nigi kifungu ema wachako godo to ino kine ka government printer wacho gimopogore to Ministry of Agriculture to koni Ministry of Lands bende kikubed gi luoro gigo bende sama pok ogoye chapa to onge gima de gitim gina obuka to government printers to koni gigo lal gigi nitiere ng'ato kobet kodgi to kwabi recognize ndalo moko manen jatend migawo mar thieth luongo ni Susan Nakumicha nodhi kamoro Bungoma keni Kitale to nawinjo ko order siji ni bwana OCPD siji bwana ng'ango Kitale to ko penje to koni nitiere gimoro magiluongo ni under one government dak gi wache watch title one government approach dak gibede gi one government approach e weche mag titles gi mondo gilos gi dhok achiel nikech government printers wacho gimopogore to Ministry of Lands bende wacho gimopogore so an VOJ gigo kolalo gigo no miya ng'ato to kosemi to koro kochopo kar chudo ka kipoge te magwenyruok obed to ng'ato kone haya sawa okethre erokamano Nyarawila ma en office ma very sensitive office ni be oseinyo jo Kenya ndalo moko ne wan mano bedo gi harmonized drive mar Kativa jo Kenya odhi loko gik moko kanyo gik mang'eny giseloko kanyo tinde gitiyo nyaka chieng' Sunday mane crisis mane crisis emomiyo kata Jumapil GTA sani be awinjo ni kata mana sil sani ndio mana State House ing'eni ya VOJ onego wang'iye wach mar loni inochako kanyo nikech iyudo kata katiba manyien gimachiel mapani jo Kenya noyudo nen creation of National Lands Commission nitie gimomiyo jo Kenya nodhiro ma ng'eni nitiere report mar Ndung'u report mar land mapok nobedo implemented wan gi TJRC report mabe wuoye wach lands nitie ripode moko mabe nosetim mang'eny mag lands manyiso ni wach mar loni en gima nwachako kukuru manwachako godo ndalo independence ma en gima ne katiba manyien temo loko gi National Lands Commission ting'e ni kata sirikal ni kancho biro iseneno kanche nitiere tungni manche nitiere gine Ministry mar Lands National Lands Commission to kata gi office mar Attorney General inyalo paro ndalo mane idwa magi role mar compulsory acquisition koro magi te kanche nitiere basto neno nitie chik mane wabunge okadho mar National Government Administrative okanya paro nyinge malong'o mane di golo public seal ni e office mar Attorney General to tero State House to kata ka wawuoyo sani pod seal ni onge ka Attorney General to kata kani neno gazette notice mano gol gi government printer Abdi Hassan Ali ma watemo kata penje ngeso ni to gini en adieri kosen miriambo en ng'ama en ga piyo duoko penjo to ma wang' ni nokodwoko to ni neno ka nokodwoko to gima noluwo ne statement mar Ministry of Lands mane wacho ni karibu kalatese 300 gi wiye motimre nade molal manigi security features
Koro ma wapenjre niya, to intiere kanye nikech Kenya kae mwang'eyo miyudo ka in gi title deed gi gimoro amora gi seal. To gidhi e puodho tiyudo ka ng'at machielo be nigi title deed ma be genuine gi gimoro amora. Wige 2 mokadho nyicha romo gi former speaker mar Senate Ekwe Thuro. To nyisa ni ng'eni kaka un jofwambo sebet kukonyowa to nyocha wan gi shida matek kabisa. To wacho ni kanche nigi shida matek to yo Westlands kocha no chuno mjumbe manyaka donje Loresho kocha cha nikech no magi lo. To gin gi title magun so biro mogo police moringo. Makoro gimbe koro mjumbe manyo buguns magun so gore gi guns wetegi mondo miloti mangowa odongnegi. Koro gin gi title to ng'ama chielo cha be niga ngowa nigi title. Koro in pare ni makaribu title 400 molal. Iporo ni gin puothe adi mambele kae ja Kenya ma kawaida maonge kaka nyalo konyre. Dibedo nini MS motimre. Samoro moko ntie gi cases mamoko. Kata moko ntiere mo adjudication process pod dhi nyime. Yes. Tingeni clearance. Serial numbers go emokuru gwenyore. Ingeni serial numbers gi nyalo gwenyore nikech ingeni nitiere iluongo ni jo land cartels. Modak mana adri house kae. Magin ginge kata ni list mar bonyo ka chiegni room. To girit masinia room. Title ne giseloso chon ma by the time mamare no room. Ownership nitiere mar ng'ama chielo. Koro yudo ka gigi to magi alignment digitization mane former CS Farida Karone no chako. Mane waweni sani nikech kata insani kinyiewo lo ni dwa dhi search. Ibro wuothe town ni miye. To kidhi mi wuoyo gi cartels ma lands go to ginyisi mana ni miwa 30 minutes kata 1 hour. To details midwaro go tebro wuo. Kore mondo go penjre ni ma is a digital government. Monego beni kata kalatese malalgo konego beni la nikech ka gimoro amoro bedo digitized. To konego beni wan gi shida ma pod wane manyo mo wuoyeni. Koro nyisa ni kalatese molalgi. Kane ni e lwet ng'ama rach ma kaka senior wacho ni nyaka bede nitiere kama ji ogwenyre. Iparo ni ji adi madhi hinyre wach lo molalgi. Ji mang'eny kabisa. Governor, une jo sirikal. Jo portfolio. Governor moge portfolio. Dibedi en gwenyruok mar pesa. Koso dobedi ni sirikal pimo gi dasta kata ogo wi dasta gi wachni. Nikech Ministry mar Lands wacho mopogore government printer. Wecho kikore kendo tuomore ka governor. Aparo ne JOT kugine gi wach achiel. Mamoko makoro wawacho gi. To walango mana o. Gima wacho ka ni mane ohala. To ji ochwanyore kar pogo pesa. Aidha ng'ato no chamo te kata omiyo wadgi matin. To Victor ntiere gima kizungu luongo ni iceberg. To kizungu no chako wacho ni gima ne timore ni mana tip mar iceberg. Iceberg en baraf kise kwang'ie nam. To ntiere sama kapinam olokore baraf obet mang'ich. Tiyudo ka wiye samoro matin ema obet maneno gi malo. Koro ng'ama tayo melicha koneno iceberg, koneno wiye cha, to chako panjo gi chien nekech samoro pek mare otimo broad based. Olak e buonam. Olak maka meli odhiogo gi piny to meli nimo. Mane mami wacho na tip of the iceberg. Koro mineno no otimore ni. Mae nyiso mana matin kuom to mantiere Ministry mar Land. Gini pek maloyo gimineno timore. To jo Kenya thagore odiochieng' kodiochieng' e weche mag land gi. Mae momiyo chwanyruok mar jogi ni ema koro miyo wang'eyo gima nika. Ma jogi we chwanyore dine gipogre dine gipogre maber kaka nyo giwinjore cha. To gini ne ok wadhi ng'eyo. Anatieko wacho. Ero kamano Igedi adira makende mna kaka Nyarawila wacho to gi Fred. In gi title deed. Yes. Bende ge serial numbers mag title deed nigo. Wara kanyo to parano bagan bende. Bende lich niga serial number. So long as tian gi oboke malo. Tinene nyingi. Yes. Gi acreage. Yes. Bas. So nitiere gik moko ma ngajo gi chak wacho no weche mag serial number gi. Mago onge.
Aina gwenyruok. VOJ adanyalo kodi ni sako na moro ndalo moko. Wanyolo mwa subdivide. Mwa miyo ji titles. To kaji diketo bikon mondo jo chak feso chak tich to jomoko bendo wuok gi title gi. To title gi no ni e bank gi loan. Mari higi ni 8. Pod wayalo nyaka sani. Moskode wood ko. To title no gol exactly dwe achiel to kwaseyudo mother title mar land no. Nairobi ka. So to clans ministry no wang'eyo giwe keto wa gicham mar gimos tieko. Wach mangima jokama bedo malita ahinya ni to ka ng'ato nindo to en mana futa uchiel piny kende kama thin kende miweni to lor ni joma nochako lare chon mokuom gi nie boloka to okabi medo mang'eny ahinya. En wach mosebedo ka kelo wich bar mapek mapok odwarne. Mane momiyo joma ne ogoro katiba marwa kamoting'o mjumbe margi Nyarawila ka gi jo Kenya mamoko Late Nzamba Kitonga gini ne oneno gi Bobby Mkangi gini ne oneno ni wakete chapter moro moting'o weche mag lope gi natural resources. Hapo ni chapter 6 chapter 7 chapter 7 mar katiba mar Kenya Kenya kwa Mgajwang mabende loso mar weche mag lope gi migepe ahinya mane Nyarawila wacho National Lands Commission ni. Mos Victor iwacho gimoro king'iyo these commissions mani iluongo ni independent commissions en a time maparo ni Kenyans nyaka koro wachako evaluate nyaka wachako wabed piny. Independent commissions gichiegni gite gigore piny gina ne gidong mana mar chamo pesa. Kichako gi National Land Commission nje ne wawuoye National Police Service Commission nika aparo ni commission masa moro nyalo bedo dong ma pod thembo matin timo matin en ombudsman kende modong gi tete commissions gite gilwarte to nentire deliberate effort ko wuok kum serikal ko chakore gi maro urucha mano temo neno ni commissions gi ok gititich mano onego beni gitiyo nikech dine National Lands Commission tiyo gik makamagi dine one giseluoko mana kaka winjo wacho ne Victor pek mantiere gigi mineno waneno ni mae tina ntiere kama ng'ato iomo kite makichaka gedo ni iseomo kite to sano gineni anena koka dhano wuok gi title adek mana kaka winjo to jok mose kale remni emong'eyo jopiny mose kale remni to wan gi sirikal moyier matiyo makinde duto lando ni kaka gitimo gik maber. Kora paro ni en time manyaka wang'ini to bende pod wan need the National Land Commission gitich manone go beno timo kech gin manone go beno gi prevent gik machalo kaka. Erokamano ahinya nyakoro Mgajwang mano ne wapora pok watielo wach thuon wach kore kabiro ka ma osebedo ko sako ito ganda jo Kenya kabisa ma lore koda chenro mathicho ko jalu jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wach ma osebedo ka odiedo ka odiochieng' makinyi no odiochieng' ono ma bende koro ganda rito gi siso. Gin mise mage ma joma dwa golo rigiji opedho ne joor bura ka tinende joor bura osechoko sei malao na 300 gi wiye mar gombo thiche oko. Neno kagima lot wang'o tie rigiji koso nang'o rigiji owuon nyoro nyotiyo kod thuolo mar wacho ni dibe ni adiera ma osebedo ko wacho ema ojiemo ne koso nang'o. Wadugi chien mana matin chieng' Jumamos ka ne oloso e kaunti ma Kirinyaga kama kaka rigiji no oloso ka en bende wuon owacho ni en gi nyalo kendo thoche moromo mar neno ni utiyo ne oganda jo Kenya ka giko mare kod jatend piny Kenya masane William Ruto. Kata kamano gima mako dho oganda gin penjo mathoth ma lodwoko ni to jatend piny William Ruto oling' thi nang'o e wach ma omulo jalopne. Ma kaka rigiji no oloso Nyakwara Mogi. Ndio nilikuja hapa nikaongea na nyinyi na nikamwambia mchague William Ruto. Kweli ama uongo? Na mkaniamini, si ndio? Mliniamini ama kuniamini? Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mungepigia President William Ruto? Mheshimiwa Rais William Ruto na mimi tulichaguliwa siku moja kwa tikiti moja. Kweli ama uongo? Kama hutaki Rigathi Gachagua, hata William Ruto hutaki. Si ndio? Si iko namna hiyo? Wangapi wanasema William Ruto na Rigathi Gachagua wakae pamoja? Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua.
kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tuomie. Kangumu kama Fred Gumo. Par gondalo nya kwa Ramugajwang. Rigijika wacho kanyo ni jopinye mano yiere. Ko gol rangisi ni kaje dhite jopinye man gi duol mogik. Kata kamano obado ka biro miwa clip moro ka mar jatend jalup jatend piny kanye loso nyoro kanisa. Ko bolre ka Nyarombo. Ko wacho ni adieri mosebedo ko wacho ema neno ka gima koro jemo. Owinja nena. There is an impeachment motion against the Deputy President, and as Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it. Mosa inyanya kwa Ramugajwang aparo ni ruruk moro bedo ka kata kamano mos makene joneno kendo jowinjo mawa. We wagura na wach dibe ni mach moro reo rigiji. Neno ka gima kowuotho gi tiende nono kokorwako akala lot wange. Paro na ndalo mana watendo. Wuotho gi tiende nono to lot wange. Apadi vioje. Rigathi Godfrey Gachagua thotho pikoro. Makoro gimora mora madomake. Otemo mondo maki. En chal ni mare oserumo mana kaka nowacho juma mokalo. Ni nitie jok makoloso e chama, e sirikal, to mano chali jatend piny oseloso. Nikech Sudi nyocho paro gimoro ka. Nitie gimoro timore Kemsa ka. Yes. Kane gidonjo. To mano wawegi ng'amarie kutigi wiye. Tinyalo paro kata kwa timo sigana no ka. To nitie email mano waneno, mano ndeke. To email no kanolo, to ne duogo ir bwanane. Bodmas. Inyalo paro kata the first PS mano gore tich. Yes. Tiwacho ni PS no ena mano timo ng'owa. Ena mano kedo. So hapa ni Rigathi Gachagua thothopi. En kare userumo. Ng'ata achiel kende madikonye. Mano William Ruto. Emomiyo ling' mare William Ruto kao ji gi wuoro ahinya ni to bende gini ong'eyo mita kama pache kendo dwache. An kipenja en pach William Ruto, en dwach William Ruto, to kendo William Ruto emooro ji ni koro chopo sama koro bwanane nyaka koro wakati mtu size. Mara ariyo gima Rigathi Gachagua nyaka ng'i kendo kanda mutugo no paro na Siaya ka koro ochakore. Governor James Bob Agri Orengo to gi William Oduol Denge. To Oduol okone an ne oyiera gi jopiny. An na biro no kiera kaka deputy governor. Kani timo opinion poll ndalogo to no governor na yudo mna 40 atamalo. To kano yiera to namba udhi malo. Rigathi Gachagua nyaka ng'e ni jopiny manogo kura ne UDA nogo ne William Ruto kaka president. Ok William Ruto gi Rigathi Gachagua. Odimo timo nonoro mondo ng'e ni to jalup ng'ami yiero kaka jalup ni iketo pichane gi nyinge nang'o e ballot paper. Ok keti mondo ni koro kiyiero tiyiero jogi te. Iketo nikech nitie jok mane kodi Anto Fred ni to kahero lakini Nyarawila ma jalup neni ema hero. So ne nitiere gimomiyo sami wacho ni no yiera gi William Ruto utika chiel ichalo ng'ama go kore to koni an co-president. Abende an mana jatend piny kaka in. Odhi marach kendo odhi matek. To tok kwase wacho mano VOJ tapa ni Rigathi Gachagua onge advisors. Onge advisors nikech sani koro dwe achiel. Kodhi thurgi Mount Kenya to gik mowacho ok gin gik makonye.
Rigathi Gachagua nonego bed no bolore chon moling ka ng'ama tuo mondo ji owacha gik ma giwacho e wiye gi tento ok otim ang'o ok odwoki nikech kata ka nyiwinjo nyoro kanya en gi interview meru kucha to achiel kuom joma nye interview e jo radio go openje ni to bende inene ka nitie lwet Raila Odinga e gini to koro ing'eno chako wacho ni kapo ni Raila Odinga nodonjo ka mar mondo giriembwa sirikal to kata gire mar AUC cha bende ok beti mang'owa ok beti maber mano ng'isi ni ng'ama onge advisors nikech san mithothopi kiyudo gimoro madimaki madikonyi lew to ng'iyane ni to bende geni samoro en odundu ting'eno odundu to lewa lakini sami maketi timang'o jakori kode minimo so nonego bed no selling ubet mos owe jomoko timang'owa gone lwenjegi ka gin jopiny mowacho ni en godogi to jopiny gi monego timang'owa ogol lwenjeni ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni thothne kowuoyo kuom jopiny man Kenya madiere to donge ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni to kodhi kata mana kaluo ouse agenda ne jopiny ma kaluo kata ma Rift Valley kata ma Coast VOJ koka nini bende dhano ligi gonywa donge nikech jatelo jok magonye isegago bechgi bing'iyo ni jogi kadhi rempi ni en Dr. Lian Gogo digri 3 kichwa moja mikone ni ng'eni an kadhi e ground to jogi ukona ni abiri koro kabiro iri to negimiya ni ng'ato ka ng'ato miya pesa makama na neno ka Nyarawela girotimo sigana moro ni en nosego nyaka kwande mokoni kura duto manogo kowuok gatonga mare to ng'ato ka ng'ato ochajo siling 4,000 ineno milerwoko ji milorego ni ng'ato ka ng'ato siling 4,000 koro kogo kwano to winjo ni biro jumla siling bilion 8 koro nodwaro bilion 8 ni mondo miye ekotim mang'owa ekowuotao mondo awene jowadwa VOJ Rigathi Gachagua ok en jasiasa mane gima time Rigathi Gachagua mana kaka nwawacho ka kanotieko bedo dio to bedo personal assistant to koa kanyo to dhi obedo advisor mar owadgi mane governor pok ogo siasa to tok bedo kanyo to yiere tam achiel kaka MP ma Mathira to ndalo mano yiere MP ma Mathira no temo yudo ka William Ruto bende Uhuru Kenyatta sando to kane William Ruto Uhuru Kenyatta sando to achiel kuom tich mane Rigathi Gachagua tiyo nene dok Mathira weekend ka weekend wacho ka kithago William Ruto no kogo siasa emomine en oloso ka kolosone emomine no ka gik matime gitime to bendo kia ni gigi opangne bendo kia ni gigi samatimore kama to negatim nango nikech oko ja siasa jiro kamano neno ka gima jomoko sechako guso Murima to rigi jok mor gi wach makamano Nyarawela wacho ni musiguse Murima to ji donje Murima ni gi thuon kendo wacho ni dwa ng'ade oko chuma mulo Mlima gema nigi shida ki en no se wacho maber kumochungi unyatimo gik modwaro te bora musiguse Murima VOJ ng'eni kama Rigathi Gachagua yudre iwacho ga ni kunyo bur kendi tidonje i burno koro Rigathi kunyo bure to donje ting'eni James Agri Bob orengilongo ni Senior Counsel Working Constitution Governor Masiaya kane ni e Senate ndalo moko no wacho a government its own manyiso ni sirikal chamo koro mane gima sani timre ne Rigathi Gachagua no donjo iluongo ni you fattened the bull mo fatten maber ma yo wiri makoro neno ni kama koro chopen onge ng'ama nyalo timang'owa onge ng'ama nyalo mule koro dhi makoro nyaka jowetege manche pidhe mafatenegi be koro chako gwaro be koro timang'owa ogorego
nikech kineno kata impeachment kaka signatures iwacho ni nitie ka dieri kaka giwacho ni sani gin 309 to penjo maduong' kabisa ni to legitimacy mare kata confidence mare kod wabunge to kata gi jopiny mowacho ni ni kodego ogolo kanyo nikech ka wajumbe mag National Assembly gin 349 tiwacho ni ji 309 mosesain koro odong' kane odong' kende mar ariyo nyaka mjumbe morite dalage machano balo kod chon koro motion poko okel to maling' wacho ni charges moketne gin charges 10 achiel kuom charges moketne no ketne mar mibadhi miwacho ni king'iyo tich ma Rigathi timo kaka deputy president gi pesa michule mar msara osebete ofis igni 2 manyiso ni pesa moseloso en $24,000,000 tiwacho ni kae nitie kaka loso pesa moromo $5.7 kori penyo ni to magi otimo nadi nikech wacho ni moko ncho tiyo go ofise mondo tim ang'owa olos pesa go kembe bi wacho ni nitie kembe magidonje en gi jok ma ni machiegni kode kembe madhi adi 7 manen achiel kuom case ma jogi ting'o kuome machielo giwacho ni neno press conference manogolo Mombasa tarik 26 dwe mar 6 odiochieng' achiel bang' monjo bunge to nineno ka nowuoyo manogoyo wach mar Director General mar NIS mowacho ni intelligence onge kata nyoro ni neno kono mowacho maber ni to kane jatelo wacho ni Ford Foundation achiel kuom jok mane dwa rocho sirikandgi nyocho dhi romo gi ja Ford Foundation idogi wacho ni jok mani machiegni kode manotimo ang'owa ema no sponsor to gima naneno kane fishi ni no luongo press conference ka jatende osewuoyo ma in terms of protocol mano ok kaka onego beni gik mokitayo to iwinjo kasini wacho maber ni nyaka bede ni advisors mosebet kwa wacho gi nyaka bede ni Gachagua advisors ene advisor ma advisor nikech onge kaka inyalo address piny kamano ichaki wuoyo wach mar NIS director gi tije magitiyo gi jok matiyo kanyo sama chuny security mar piny ni at stake tibiri wacho ni kachacha jionindo onge gima matimore aya kendo kani dungeni mano kori wacho ni no dhi against the secrecy order mano king'iyo charges magikelo kendo gidogo giwacho ni cabinet kagibet ene deputy mar jatende e cabinet principal assistant manyiso ni resolutions mag cabinet iwacho ni collective responsibility manyiso ni ute uchung' wacho ni en achiel kano uwuok mowacho ni finance bill ni eno dhi owinjo jopiny mowinjo ka jopiny tamore to nineno kata jofwambo notemo dayo dhoge ni to in ni wacho ng'oni kichibete cabinet no mano approve finance bill 2024 to chikre ni en owinjo japiny manyiso ni nodhi mochikre nyaka collective responsibility mane giyie e cabinet cha kore noduogo tingre oko wacho ni ano kanka wachne mar shareholding mano wacho maber ni ka no kigonwa kura to beduru kata kidonje sirikal tine line machien joma ne ni mbele manoloso gini ema kongo yuto koro kanye be ing'iyo kendo wacho ni king'iyo chik mar national cohesion at section 62 tiwacho ni odhi exclusion mar jopiny nikech wacho ni regional balance nyaka bede jite nikech kata an ka chung ta chung kaka wacho da chung Nairobi kata chung Siaya Human Rep to kose yiera nyaka jok mano chung mane miyo ng'ama chielo cha koro jogo te gin joga to ka an kora chako nyiso ji ni joma nantiere godogo ema yudo lemo mokwongo bed grams modonka ema unu nyalo yudo koro mane ka giwacho ni shareholding no be nodhi kinyume mar chik nikech koro mano nyiso ni Wakenya wan gi communities over 40 yes teno wacho ni ne gin mana communities ariyo manyiso ni jok moko go gin joma nade ma jo Kenya
Kendo sirikal ni kano odonjo wach mar resources, wan gi counties. Nitiere gimiluongo ni third basic formula mar shareable revenue. Gino nigi parameters te mar population density, nitiere growth development, ang'o ginigo mang'iyo ni to olemo ipogo nang'o. To iwinjo ka en osebet kowacho ni 1 man 1 shilling 1 vote. Manyiso ni jomrima mang'eny. Ema nyaka tim nade? Ema nyaka mi resources. Koro mabe wajumbe wacho ni oyo. Wate wachulo ushuru. Kata ni neno wajumbe North-Eastern kawacho ni mani gima nowang'o igi kabisa. Nikech giwacho ni kakoro ka en numbers to manyiso ni jo North-Eastern ok tim ang'owa. Ok dhi yudo gimoro. To mogik ten gi wach mar wajumbe. Wajumbe wacho ni odhi ir japiny. Odhi onyiso kaka mujumbe ng'ama rach. Mujumbe ng'ama dwa timo ang'o, madwa gole office. Koro manyiso ni kae bo interfere gi separation of powers. Nikech koro tij impeachment en mar mujumbe. Kosedhi onyiso japiny ni mujumbe ni jatenda mo sanction gini. Manyiso ni mujumbe ok ti gi akili mare. Jatende modhi onyiso mujumbe ni mondo odhi otim ang'o, ogwete oko. Koro mano be giwacho ni insight japiny. Koro ene modhi play victim, onyiso japiny ni dwa tim nade, idwa gole oko. Ting'eni gigi te king'iyo, tinjo ka wajumbe wacho maber ni gima sani Rigathi Gachagua dhi through and self-inflicted. Manyiso ni en owuon mokelre shida. Nikech mana kaka ne senior wacho, kineno kama chliel, samoro be wacho ni we aritri onego majni mondo chieng' moro kochako wang' kendo tane kaka anyalo escalate mondo wang' orum. To in kama mach wuok ni siko makimedo mach kamoro moro miwe kata nyoro kaka neno kuweyo gotieno. No ken ng'ame to godiochieng' to no hombre kanisa mogo chonge piny molemo. Ka gikotieno to chako dok mana square one. Koro kata kane in ng'ama ne dwa ni mondo ikonye nade. Then senior no wacho ni ng'ama koro makoro the only silver lining en jatende. To kamora mora mowuoye jatende ne motimo nade emoyoko. To kato gisiko ka giwacho ni parliament is independent. Manyiso ni gima wajumbe timo executive ok nyal nyiso wajumbe gima wajumbe timo. En ting mar bunge. Ting mar bunge. Koro sani bunge is exercising its mandate. Yes, mandate. To koro sani to koro wacho ni wajumbe gidhiro gi jatenda. Mana jatenda manyalo nyiso gi gima ng'owa gima gitimo. Manyiso ni wajumbe gionge gima gitimo. To nyocha to nchi winjo ka finance bill no wacho ni wajumbe nyaka winj japiny. Mondo mika gidhie bunge to gitimo gir japiny. Mok ni giluwo jatendgi gima jatendgi owacho. Erokamano. Wach mar winjo wach japiny no miyo paro wuod Kisumu moro. Masani nyingi olaka nyido no gina kidibudi. Ndalo moko ka jipok odhi yiero wacho ni ng'ama okunjo duond japiny. To bro winjo IBC. Bro winjo. Wach returning officer. Ka jine pok odhi yiero. Erokamano. Gavana ng'eni wadonge dakika matin ahinya to weche manyien lak saa 3 mar okinyi ma kawuono nindi bende koro chacho. Kang'eno bado idwa miyowa clip mar speaker mar National Assembly kod Rigiji kanye loso nyoro mokwongo. Rigiji ka loso e kanisa. Ko wacho ni en adieri mowache mosebedo ka okelo ne chwanyruok kinde kod jatende. Dibeni mana adieri makende to ling mar President William Ruto en ang'o ewi wachni. Ng'iso ni opwodho wach mar goro Rigiji oko koso nang'o kaka jowetewa osewacho. Winje nena. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected to the joint ticket for 5 years. And that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people. Na mtu mkatili lazima apunguzwe. Na hivyo ndivyo dunia inakuwa. Na kama kuna mtu yeyote anataka kufuruka amani ya nchi, ikiwa ni mimi, nitolewe. Akiwa ni Makau, atolewe. Akiwa ni Kamene, atolewe. Ikiwa ni wewe, tolewe. Courage is not courage if you use it to hit your head against the wall. It is stupidity. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Ng'ama ni geno kamoro ne nyalo kweyo liet ma nitiere bunge ema koro osewacho ni oyo ni ng'ama pogo oganda jo Kenya maketho kwen kendo marocho kwe mar oganda jo Kenya gi achiel mar oganda jo Kenya en ng'ama koro nyaka gol oko. Ka neno gi joma otimo weche mag literature
ng'iye ni ne chal ka gima osiemori gi ji ma en adieri mar wach Nyakoro Gajwang'. Jadolo mar kanisa mar Anglican e Kenya ka to korka kore ywak ni neno ka gima wach mar golori gi ji ni en wach mar temo daso pachwa mondo kik waket maino marwa weche mosebedo ka nitiere weche mag dongruok to akete weche moko ma ok nyal kelo ber ne oganda jo Kenya. Fred, adwa mana mida kachiel kende kapok oyudo weche manyien e lak sadek mar okinyi ma kawuono e Ramogi FM kar chuny jaluo. Victor, akiana idhi we ka muko kuona we gie kore. Da ber kwa dhia mondo kik jo redio ywagi. Agidwa gi muke ba. Agidwa muke bange ne ke jo redio gino dhi gik ka koro mit ne chakore. To mondo kik jo redio gi seche moko jo redio ywak ni awa to koro donjado chuny wach nikech ang'e ni nitie lendo moko ma osego kata kamano ing'isa kanyo ni wadhi adhiya nyime gi FM kocha ka Vincent Otieno kiwinja thuolo koren mari in kod Solomon Atito Kafaya mondo wayude yweyo moro madundo wamodhe pika matin ka wawinjo ni to jopiny wacho nang'o ewi paro moro ma koro wiye limbo odiochieng' makiny bunge mar piny Kenya kama ibro pedha yanga dwaro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Weche maromo 10 osedier ma bende wacho ni gine siro ma gineno ka oromo mar golori gi ji ka jod bura 309 kuom jod bura tema ni National Assembly 349 ma oseketo kogi e paro mar thicho gi ji. Tinende jatend piny William Ruto oling' thi kama tuo. Wach ni pod ok ongeko kata matin. Gi ji wacho ni ng'ama nyalo konyo midhiero ni en mana William Ruto kowacho ni osego tarubin moneno ni jago kura mauke mrima moro ka moro wiye ni kod siling 4,000 makaracha ahinya miye chuth ber gi risit bilion 8 mondo thegre kod sirikand ni. To en ang'o hie manokethore gi ji kod jalup gi jatende William Ruto ma engero ma oganda jo Kanyanam temo ng'eyo gi jonon weche mag siasa temo ng'eyo ni to ang'o madikel sigwe kinde kod jatende masani koro wacho dhogo tieko kite manaka. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona niwecherage Ramanya gini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Ang'o mulo kupachime nyagiera Aworo Ang'o mulo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothune duto. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow lotion 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long 189 down to 169. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount.
Brother, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Twak mit ndi mae ote ma benda yudo tinende Tom Bryan ngisa kanye ne twak ye ber amor kudu meduru mana puonjo ganda luo imos na nya rawela birthday girl gi wood ko wak beduru gi chieng' maber ma Tom Bryan ene county assembly ma Siaya hero kama na enya ai to machielo ka bende wacho ni maka jomo oyawore enya amor enya ka kufuno weche gima daer mar ngiso ni rigiji chal ka gima no kunyo bur to nyumore. Courage is not courage when you use it to hit your head on the wall. It is stupidity. Amor giwe tango la kako wacho no. Stanley Ogada would nyando ero kama na enya. Laito Rigathi onge kod international diplomatic etiquette. Ngato wacho kamano yote mareka
Erokamano ahinya. Iluongo ni Simon mawuok Boro. Aito machielo ka wacho ni oyawore maka Juma wuod Mbeya winjo maber ahinya chenro ma kaka wanene. Mosna gavana maonge kod portfolio kod nyara rieda. Gi wuod Kowak. Lweny mari gi ji kod President William Ruto ok marwa. Kendo akwayo wajumbe wa obed kod bolruok mondo wan bende wato sirikal matin mondi kapok awayo jogore gi lak bende ka. Mano wuod Mbeya wacho kamano. Patrick Oluoko erokamano ahinya ka in Kisumo wacho ni unjo maler ahinya. Mr. VOJ wachri gi ji is pure witch hunt. Ma jako sodo japuonj kanisindo erokamano ahinya. Maka Juma oyawore. Rigi ji osebedo mana kaluore Kenya madiere kende. Bende ong'e ni ben gi clout outside Mount Kenya region. Koso en siasa maru kabila ni nie rembe ema podo goyo. Otherwise amor kaka ukolo weche. Machielo kaendi wacho ni what was the essence of drawing Raila's name into Ruto Rigiji mess? Nying Raila donjo ka nade? Ma ote mar Fredrick Ouko penjo ka ondike gi dho ngere ochako mere gi dholuo. Felix Ojwa kaka ni Asad Beach maka Juma doho bende nyalo konyo Gachagua kama koro chopene. Courts nyalo grese. Kuom wach Rigathi Gachagua ana onge gi huruma nikech nyocho wacho ni gin jo milima ok gihero betrayal to we will ni betrayal magisetimo ne oganda wadidek 1966 kuom Jaramogi, 2002 ni Raila Odinga, 2007 Raila Odinga kod Siaya Jomurima against Raila gi Uhuru in 2022. En gima rach ahinya ni siasa mar Kenya bedo control kaloro kod oganda ariyo Kenya ka kende. Ma ote mar Malaki Orondo kani Mombasa nene kamano. Ote mare. Atuli be nyoloso miya uruduonda Atuli kaka nyoloso cha. Mano ne Chiengeso. Ka gin gi Faruk Kibet. Motelo no nyocho loso ka gin ka e Nairobi ka headquarters. Okay. Mosna Nyarawila gi governor gi Jakowak. Dibe ni wach mar pesa moro kaka onyon kanyocho wache Citizen TV ema jogi laro ka. To ngiswa uru wach mar bilion 8. How did Rigiji arrive at that figure? Nikech ang'eyo ni jofwambo ung'weyo nyaka matimore State House. Ngiswa uru adieri makende. Nyinge en Cephas Onyango kawuok Sakwa Kowak East Africa. Thurgije Ibonyo. Mano jabungu. Erokamano ahinya. Achako di governor jopiny wuoyo. Aparo ni jopiny wacho pachgi. To gik ma giwacho gin weche mangima kendo weche matiyo. Achiel japiny ma wacho ni ODM mondo mi oti gi thuolo ni maber mondo gima ginyalo chamo gicham. Ginuoyo gima nwa wacho juma mokalo. Manwa yiere jopiny bende no yiere. Ni ma en thuolo ma gisegombo kuom thuolo mar ariyo. Ginyalo tiyogo kata ginyalo weyo dhoge. Wachiri gi jino bende ginene. Ginene kech Rigiji en deputy president. En jatend piny. Yes. Makmana ni odwa chalo jatend Murima ahinya. Maloyo kaka en jatend piny Kenya. Aparo ni wach Atuli ong'eyo ga kaka goyo karata mare. Atuli ong'eyo kaka goyo karata mare. En bende mano pache. Makmana ni king'iyo tibiro yudo ni Rigiji nigi jowasigu mang'eny. Maloyo osiepege. To ka en gosiepe, to en gosiepe maricho. Erokamano ahinya. Saa 3:10 mar okinyi ma kawuono ni Nyarawila. Jopiny oloso. Aparo ni ng'eny gi aparo no yie gi gik mowacho. Naneno nitiere ng'ama wacho kanyo ni ati ni impeachment mar Rigiji en pure witch hunt. Taparo ni japiny onego kuongo rito mondo ne ane charges madonjo flogo. Nikech apani kata wan kowuoyo kae gima wanyalo wacho ni pod en rumor. Nyaka sama impeachment ni bed properly before the house. Then koro wabro ng'iyo nikech mache kama koro mashtaka bro biro gi evidence mabe attached gi mashtaka go. Bas bang'e en bro biro mondo en be owuo onyisa ne japiny ni to gik miwacho go gin adieri kata ok gin adier. Koro kacheche ma koro wabro wacho ni en pure witch hunt. Wan gima ne owacho ni advisors mage. Ing'e ni ka koth ochako chwe to nyaka ine ni to kanye i ot kanyo mibro bete ma koth ok goyi.
to ka in ko chwe to kendi ni medo mana yao mabati mondo koth omed goyi tingeno kinya ywak ne ng'ato ni koth ogoya nikech ine mi yao mabati no makoth timang'owa ogoyi koro japiny be nyaka ng'e ni sama gigi owuok ok ni giwuok ka ayanga ma ot achiel makoro bet ok timre nade ok bedre. Mar ariyo ka nineno ng'ata winjo kopenjo kanyo ni tere kaka wach mar Raila Odinga no odonje. Ing'eni kuom jok ma wuoyo wajumbe ma kelo ginegi ni winjo ka wajumbe go wacho ni nitie kaka no bet piny motimo calculation. Mo wacho ni jo Mrima ma e kura mane gikelo. Omiyo ka broad base chakore ok ni no we sirikal. No wacho ni ka broad base chakore. Manyiso ni gikelo ng'ama no kobedo part mar loso sirikand Kenya Kwanza. Koro go kura nikech kura mar Mlima ema nomiyo Ruto telo. Koro eno go gimano to wacho ni kuong ichulma then koro broad based to timang'owa odhi mbele. Koro kanye mineno ka koro ne Raila Odinga timre nade donjre ne siasa gi. To nineno kata William Ruto no wacho mabe ni bang Gen Z kano biro no ng'iyo mo wacho ni nitiere gik makoro ng'iyo piny mbele moloyo iuno wuon kaka dwa chikendi tapa ni mayo ke mokwongo maneno gini apro kata Saitoti ndalo mane ni moyo bolo Saitoti ni winjo ko wacho ni there comes a time that the country is more important than an individual. Kora pani maybe mane kama ne Ruto be oyudore mane koro wacho ni kara we akelo opposition mondo jite obedi tingeni katieko gimano to ni neno ka former governor ma Bometa Isaac Ruto masani commissioner judiciary ni neno ko wacho ni gik matimre gite ochopo kama koro wambe chaka mondo koro wangi katiba wa ni to katiba wani piwa presidential system mano mewani be otiyo kodwa maber nikech yuaruok mwa bedo mang'eny godogi any system ne wakao system nitiere kaka ok satisfy wa miyudo ka en winner take it all ng'ato kose yombo ng'amane laure kode ni onge gima yudo to mae magini bedhi miyo deputy power moneno ni orom gi president kata orom gi governor momineno ka counties deputies gore gi governors a national government ineno ka president be gore gi deputy ne nkech kaka chik no keti mondi igwetho ko deputy ni be itemondi makidhi michopo to be itema yini erokamano je goye wiye kapok waduogo gi jo radio Ramogi ka chunje duogo pio mana karu bwaja puonjo mo wacho ni gini en wichan anta ko ne en two things one and political and the other one in business. Wachak gi political. Political simply nikech nitie ji mabende bro wacho ni Rigiji was not the choice of a majority of Mount Kenya MPs for deputy president. Okay. Nok gidware. In fact wajumbe te manogo kura. Kendo kata wamu ushomba ma support ni kone kane gibet piny magigo kura to wajumbe abich kende manogocho ne Rigiji to 12 nogocho ne Kindiki. Emomiyo opportunity mora mar gole they'd happily join in. Okay. Nikech utiyo gi ng'ato lakini chunyu no kote mang'awa no korwake. Why do I say Indian business? Adira makende ni ane counties. Kanyi ng'iyo defense mar governor Kawira Mwangaza. Impeachment motion Senate impeachment. Noko ni ongeo maber kendo no chiwo records kaka kano claim ni MCAs no chul pesa mondo timang'owa. Erokamano nya waseduoga ya Ramogi FM kar chunje lwero kamano kafaya giesa ne pod ne wasomo ote mag jopiny kasini ajei bonyo dhi nyime kod temo lero penjo ma jopiny openjo achiel kachiel okinyi ma kawuono ka kamano jei bonyo dhi nyime wan achiel kachiel Ramogi FM gi Ramogi TV. Erokamano warwako jowinjo wa mantiere radio. Koro kata mar Rigiji ni bende ingeni katiba wacho ni giyudo wajumbe adiwa oyudo 116 a third kende to nitiere moro midwa koni iyudo absolute majority ni wajumbe mang'enye mokalo otimang'owa othicho ng'ani oko wora nyakangi doge ofuki mondigoli e gimoro nikech nitie moko mabro penjni to anto Gachagua ne an kata kugole konya gang'o ang'o miyo nyaka ket koka gini ineno so adira makende bende en opportunity mar MPs moko loso pesa nikech obro kodi an gino kasaina anakie gimo me odwa impeach bwana
Obed kanyo kik obedi ok lichna. En ndalo keyo ne jomoko. Kwanza sani koka wadonjo ing'eni ne machicha ne en to support mondo bed table. Kosebedo table koro nyaka kende yud 233. Manyiso ni Rigiji nyaka yud 117 mondo deny 233 ni kik dhi mbele. Koro en keyo kone gi kone. Wora bounty harvest. Keyo mabop. Nikech jomoko bro chamo koni, jomoko bro chamo kocha, kura yako ni siri yako. Mano tadier. Lakini gibro chiemo kuonde te. Nikech koro mna kaka governor wacho gacha, ubro chopo kuma koro en tuk pesa. Mondi yud that majority midwaro no. So ubro bedo ndalo keyo mag wajumbe. Ang'eni jomoko kuom bro no kama ujumbe koduogo dala to duogo gi gari mopogore. Duogo ka koro kit wuoth ne bende koro lokore, projects ne moko manyicha dika gi madignika bende koro bro chakore. Mandalo keyo. Erokamano. Nitie wer moro mwajawero ga kanisa ni keyo biro. Mano manyage ndia. Kama na kuro koren mari. Weche toka. Koro pede goe wiye. Victor, adwa chake gi kama jeyo mono kelo. Mupuoye ne kare somo e muma no. Koro adwa chake mana ikar muma kanyo mapiyo nikech intiere gima nomiyo ndik muma. To intiere lessons momiyo ka watindo dhano kadongo kaka jo Kristo to wan gi advantage kata Nyasaye nomiyo wa muma kaka gima gado. Intiere puonjruok moko mwanyalo puonjore e muma. Achiel kuom gima timore ni chalo gi siganda Esther. Chalo gi sigand Mordekai e muma. Kuom thuolo mar ariya king'iyo buk mar Esther no ka koro ibiro kare chaka ariyo tibi nyaka 6 nikech olacho kwa nyal some. Tibiro ng'iyo kaka Haman nochayo Mordekai gi ode te. Mano dhi okunyo bugo. Kunya bugo kendo iwinjo konyiedho kowacho ni kae kama adhi nyume Mordekai gi ode te. To en sigana mapani jowinjo wa olony godo kaka gik moko notimore. Mi nogongero ni kikunyo bugo ne jawasiki. To kuny king'eyo ni samoro ini wuone minyalo bi nyumi e bugo no. Giko ni Mordekai giko ni kingi no biro mopenjo. Nito openjo Haman to ang'o ma ditimie ne ng'at ma samoro timo gimoro momoro chuny ruoth. To wacho gik moko te ni derwake gi lewni mabeyo beyo gi gik moko te. Kae to bang'e kingi odhi oyudo ni kare Mordekai ni ng'ama nyo timo ne maber mano reso ngimane. Mae e gima ne timore ne Rigiji. Kanyo ng'anyo ma Gen Z obiro pachoka to dhi obetie matek. To kae kama Raila Odinga oga kinyi ne odhi wuokie ka gimoro to dhi otimo ne William tim achiel maber. Kata doko ni maricho samoro nyalo bedo ne gisetimore gi wegi. To William odhi oparie ni to ere ng'at mano save mano konya kana adhi dala. To wacho ni bas koro kare we awil law. Law Gachagua cha ema koro wilo koro ket ka. Ni mar kuom thuolo mar ariya aparo no oganda jo Mount Kenya kiweyo Rigathi Gachagua. Nikech Rigathi Gachagua bende en achiel kuom kakiwinjo loso no oting'o pach ji mang'eny mabe paro kaka en kamano. Jo Mount Kenya kuom thuolo mar ne paro ni piny Kenya ni ne mich ma Nyasaye nomiyogi nobolo negi koa e polo. Kizungu wacho ni they thought it is a gift from them by God. Mamae mich ma Nyasaye momiyogi koro ginok gidewo joma moko. Magi gin adiera ma nyaka wachi. Koro Nyasaye mane e gwenyo gagi. Kaka gik moko ncha no beti. No dhi otimore ni kare joluo nikech iparo kata mana kinde mancha no Uhuru president bang' ombulu ma 2017 weche no beti matek manyaka map moko no ogor kapogo piny Kenya gi ediere. Ni wan gini kama koro giki ojogowa we koro mondo kendo David Ndii koro ni sirikand William emano kelo mabcha mondo mi oganda luo no neno ni koro giki kama tekie gi jo Kenya mamoko kech mabcha ni no ko ngado mana Mount Kenya ka to tuoto gi Rift Valley. Koro Nyasaye modhi ogwenyo gagi nkare gini koro dhi oduoka kuduogo ni. Ang'o mamiyo wacho mai kiduogi ng'iyo karakter mar Rigathi Gachagua ting'iyo ne Rigathi Gachagua en ng'a. Joluo no gongero ne uma nyalo teri kama kiti ok nyal yie betie.
Koro mae uma mano okelo Rigathi Gachagua, lakini koro kogikie mesa ka to koro chiemo tame gi jodito. Humo kele ka kingi. William Ruto ndalo moko ka koko yiergi no wache ni koro nyaka puonji jok moko kata mana kaka inyalo tigo jiko ge uma. Gojiko ge uma. Nekech ineno ko okel gweno monego beni chamo gojiko, ji nie mesa ka kingi, tiwinjo ka en pod gweno ni omake ochame, to kaka ochame bende winjo kotiare, winjo ka sama odhoge muoch. Ntiere kaka kichiemo ka kingi, to ntiere kaka ichiemo. Idikori, tidimbori, to kiyudo gimo ntiere gimo mi ma ipedho ka makoro kado ok luar ni gidi. Tiro ka en no chiemo makado ni luara koni. Mae kaka no chiemo ka to kido makama ok no mone bede State House ka. Mika no yiergi to maino mare mathoth no dhi oketo wiye no dhi owil ni en governor mar Mount Kenya. Koro ka wiye osewil ni en governor mar Mount Kenya to dhi okawo nikech adier mantiere no kelo ne William Ruto ombulu. Kano sekelo ne William Ruto ombulu to wiye wil ni William Ruto ema no yier kaka president. Makidhi e offices gi to kinwang picha Rigathi Gachagua kata wala gi mar William Ruto koriwo. Ntie mana picha di achiel. Ntie mana picha achiel. Mana maybe office ri gi nyalo ne mare gi jaode. Mare oyiene keto. Koro king'iyo character mar Rigathi Gachagua to king'iyo kane pod ok ochopo kata mana e ywaruok gi. Tiyudo ni oken fit mondo hold a public office. Nikech king'iyo kit weche mosewuok ka e dhoge, nyocha William Ruto ne temo mana tiyo kode kisiasa nikech no nyalo sero ombulu, mosero mokelo. Lakini king'iyo character mare, king'iyo achiel kuom ground mikelo mag impeachment mage, ma wacho no pogo oganda. Tadier no opogo oganda. Kech no biro gi wach mar shareholders. Jatelo mora marieko ng'eyo kata mana governor man sani mantiere kuonde duto, ong'eyo ni kosego ni ombulu to koro nyakitine jo piny te machalre ma ok odewo joma nogoni ombulu gi joma ne ok ogoni ombulu. To chuny wach Victor en niya, ang'o mano otimore momiyo sama nowacho gini to wajumbe mar Rift Valley kata William Ruto ne ok okondemne, ne ok okwede. Ang'o momiyo sani koka gigi duogo chiene? Ntiere gimoro mano okethore kamoro. Dobed ang'o? Dobed ntiere lemo moro milaro mbele ka koso? Koro giwegi ging'eyo nikech kata mano Uhuru bende gi Ruto ka nochwanyo to ji nopenjore kuom thuolo marach nang'o ma nochwanyogi. Mae to ne ntiere mbaka moko mane agora ni samoro notenore gi wach ng'anyo mar Gen Z ka. Mamago to jo intelligence emong'eyo malach. Lakini mbwakni mane odwa mbwakni godo. Bende samoro nodwa inyene kech Victor. Kamora mora nyaka bedie order. Onge kaka jatend Ramogi nyalo wuok kosechiwo directions ne jotije ni mae kako nego beni jitiyo to kendo ng'at mantiere buoye chak wuok saa 7 chak lando ni kiny ng'ane gi ng'ane ema biro tich. Sirikal nyaka bed gi order. To machacha no expose koro king'iyo ground miketo negi to chalre. To yabi e siasa nikech moko ajowete ga osewacho. Wang'iyo ni to options mage ma en godo. Kamugike. Nikech kite osetame dak. Rigathi Gachagua ne neno mana kaka winjo Nyarawila wacho ni ntiere weche moncha ne muti ne owacho ne William mondo pogne mana mare chuth ka nyako dhi. Ogo matek ni ani ti kurima koda kendo wacho no mbulu achiel igona ga lufadi. Mano nyisi ni ne okoketo interest mar jo Kenya mbele. Nikech bilion 8 mimiye ni odhi pogo ne ng'a. Odhi pogo ne ma odhi pogo ne Mount Kenya. To odhi pogo ne jo Kenya ma intiere deputy president. Ma nyisi ni ma en ng'at mane ohero mare kende. Mar ariyo kanyocha ne openje penjo moro e kinda wach ODM to gi wach Raila Odinga samani openje interview ne mokalo ma 2 weeks cha. No iwinjo ko wacho ni en William Ruto ema no nyise ni Raila rach. Koro ka William Ruto duogo wacho ni Raila ber kaka no Uhuru wacho negi tieni koro Raila ber. Nyisi ni en ja siasa ma ok ti gi pache kendo nego kwa jo Kenya ng'uono nikech kare no miyo waweyo gima ber. Gimane ber. Ko wacho sani ni Raila Odinga ber.
to tiende ni onego dhi okwa jo Mount Kenya ng'uono kuom en owuon ing'e ni jasiasa kidi mar gedo mana jogedo kwedo cha jasiasa kidi maber Victor onego nikech jasiasa ok inyal wacho ni ng'ane mano okona ni gini rach in iwuon gi pachi nikech nodhi owacho negi mowacho propaganda mang'eny en owuon samane owacho weche gi te tiende ni noonge gi wiye mar neno kende ni ng'ani rach kata ber kata mana BBI one man one shilling one vote cha nitie BBI yes to tinde oloko nanga yes koro gima nokwedo cha ema sani koro siro to bad jomoko bende wacho ni mana ng'ama ofuwo mok lok pache governor ng'ama ofuwo Victor mano bende oseti godo marach mano oseti go marach to mar ariyo en ni mar adek option ma en go mar ariyo en dhi go chonge ne William Ruto ka sa pod ok ochopo ma bende chalo gima koro osedeko mondo impeachment ni kikel mar adek ma en godo en ni orit gini odhi e Senate ke National Assembly kae to nyaka nyoro ne wacho ni wajumbe maloyo 302 joseketo kok gi impeachment bareni to mana kaka je wacho ni chakre kawuono tuk pesa makoro tugore ka Victor to ng'ama nyalo loyo sirikal go menda onge sirikal kichomo tir ni dwa tugo tuk pesa ok inyal nyalo koro giko ni National Assembly to dhi bedo impeached mamano jopiny mawinjo wasani ondik piny ni National Assembly kacha to onge unless ni William Ruto okodonje gini lakini indications te nyiso ni William Ruto kokenie gini mararia mondo mi onyalo dhi teme Senate kocha bende king'iyo kikawo jo ODM idhi kelo gi jo Rift Valley to gi ogendini mamoko Mount Kenya kende ok nyal yiengo ne ratil giko ni gini dhi mar abich en option mar dhi e doho koro kae ma likelihood ni gini dhi onyalo weyo magini kal mobed impeached kai to chako dhi e doho magino biro dhi nyaka e Supreme Court sama gini dhi e doho gini dhi ka thuolo malach inyalo ywaye deliberately yes by the time miwinjo gini kata mana mar Kawira Mongaza cha by the time miwinjo gini mado biro chiwo ruling biro yudo ka 2027 ochopo mana ni ok dhi konye nikech kore dhi sande number 1 ko bedo impeach ne odhi e doho koda ok odhi e doho security dhi mae budget mar office cha kore bende dhi wuok budget mo enjoy gi trapping mag power mineno en godo gite magi koro piny wacho dhi chako sande mibiro yudo kaka mana staff magi ok aya ko bedo impeached kamano magino dhi through dhi nyen kech katiba wacho ni kibedo impeached to kone gichaki hold a public office mane momi ineno ka Sonko ni oko sani Victor kapok ikona ero kamano mogik any options machielo en mar resigning mabende dhi bedo ne matek ne kito nyalo temo ni mondo mi resign mondo kiko bed impeached to en ang'o ma William Ruto osegoyo okwano nikech ing'eyo ni sani gima Rigathi Gachagua timo otemo incite the ground otemo chochea jopiny king'iyo kaka iwinjo wuoye ground sani mondo mi otugi gi William ma kuma chielo osetemo succeed koro William Ruto oseng'eyo maber ni 2027 ok odhi chung gi Rigathi Gachagua osegoyo political cost mong'iyo ni Mount Kenya ok dhi chung kode to oseng'iyo kaka jasiasa mabende riek osego kwano ni ka en gi Mudavadi ka Raila Odinga ni ka Mombasa ni ka odhi yombo gini to kata ka ok oyombe malach ahinya Victor nikech ing'eno ombulu bende kata kigwenyo kaka igwenyega to nyaki bed ni inegi majority moro makata kigwenye to bedo ni mayot ikoni Cambridge Analytica ok dhi biro wang'ni kata kikwale to ok nyaki kwale mana matin mogo more mi jo kamoro ti iporo godo mabende William Ruto oseng'eyo kama odhi jowie mogo no modhi pong'o go adita neni kech enie president nikech wang'ni ang'eni kata ka 2027 ni odwa no prove a point kata koyombo ng'ama gi PM go odwa no yombe gi margin maduong' ahinya iwinjo nikech notime ka en oko kinde gi Uhuru Kenyatta ka Uhuru Kenyatta nitie kone to no Nyasaye no gwedhe mondo onye sirikal en ang'o madhi tama koro bede komne gi gik mwandu gi ariyo gi te mwandu gi ariyo mabende ne opimo yudogo to mar ariyo ibiro yudo nikech ing'e ni joluo nogo ngero ni pek mar mwandu nyang'e mamiyo nyang' nimo to osegoyo kwano modhi oyudo koro dhi bedo ne Rigathi Gachagua matek mana ni gima nitiere ka eni odok ir jopiny o insight jopiny opidho chuny gi kwiri marach e jopiny Mount Kenya kocha mondo mi gidhi girakre gi William Ruto to William Ruto bende rieko osegoyo that cost kiwinjo Faruk Kibet loso ka kiwinjo loso ka ok en dhana kiwinjo
women rep ma Uasin Gishu Gladys Boy Sholei loso kaka loso cha gini duoki ni koro en thuolo ma iwinjo ni William Ruto noseamua ni Haman nyako luari e bugo cha koro en thuolo mar Mordecai mondo tiango taparo ni en thuolo ma berie Victor ka koro waduoko gini kaluo ma oganda luo nyalo tiyo godo e yo mowinjo nekech gini Nyasaye moduogo gwenyo ga gima naka kiwinja wacho cha VOJ ngene kaka tene kama sinyo ueno ingeni gimone go beni wacho ni Rigathi Gachagua wacho ni jomlima ema no miyo Ruto loch tingena adieri mar wacho ni Ruto ne self made nikech king'iyo 2013 mane gidhi gimakre gi Uhuru en gi URP mare Uhuru nobiro gi TNA to gidonjo as Jubilee Alliance 2017 William Ruto emano chung'ne re-election mar Uhuru mani neno kata jo Mount Kenya noyanye mowacho ni nogolo joma ne strong madino dhi mothagogi mbele kacheche Kabogo ywak gi nying Ruto nyaka kata Isaac Mora nowacho ni was rigged out nikech William Ruto koro political capital mane Rigathi Gachagua okelo e sirikand William Ruto e yier margi nikech William Ruto dine dhi kawo kata Kindiki still kura mano yudo cha en ng'ama nosedhi motimo ang'o moenjoy himself Mount Kenya nikech ndalo mane giyuare gi Uhuru cha ni neno kodhi mopul nyaka crowd Kiambu nyaka dhot mar gi Uhuru Kenyatta manyiso ni nyaka kana timo ang'o akaw koro Rigiji kosiko kawuoyo ni mlima no kelo en to magi gik moko mano neno kocho ni okunyo bur momoke i bur cha nikech gimo wacho no oneno ng'ama ni e fiction maonge reality nikech kanyo dino wacho ni an kana biro Mount Kenya mae kaka nako list jo Mount Kenya region tamio William Ruto omiyo sani ko gine tema ni joko wacho wach siasa mar running mate gi candidate kapimre equal measure moneno ni embe oromo gi candidate koro miyo candidate nikech mane gima siasa magi sebet ka giwacho ni yani iyudo kikaw candidate ni based on kamo wuoke mondo yud votes go erukamano aparo ni gima oseneno motimre gi William Ruto gi Rigiji kata mano timre gi Uhuru Kenyatta gi William Ruto aparo ni going forward onego beni candidates ng'iyo competency ok ng'e ni kura di madhi biro nikech sama ng'ato donjono to ochako campaign immediate to mogik William Ruto ng'ema beni no bete office from 2017 to 2022 kagi yuare gi Uhuru Kenyatta to capital mar office ma deputy president ema no miyo ascent to power omiyo Rigiji ochako the same ting'ado tiende chon mondo mi 3 years gi kowuok e street mar Kenya kae kata kodhi mulima modhieno 3 years is a long time in Kenyan politics by that time bro ido ka koro ol makata kane ringo kata kane relay ti join koro mano bro ido kata kane sani en gi mulima 3 years from now William Probet kotimango oduoge mulima ki erokamano sine jay bonyo dibed ni kalore koda ote manyocho gol kod office mar ODPP e wach mar jogeri gi jima moko mabende kore wacho ni ne obedo gi migawo mar siro ng'anyo manyocha otimore tarik 26 e dwe mar 6 manomiyo bunge mar piny Kenya omonj nyaka gi joma matindo jaod bura ma Embakasi Central gi langgi ang'eni wach ni poni e dodo no nyocha omiyo gi fuong'ruok makende ben gima ne nyalore Kindiki kanye loso e nyim komiti mar bunge nyocha wacho ni gin gineno moromo nitie jomoko mane nieng'e gini duoka statement mane ugol tarik 26 dwe mar 6 yes tok ka Rigiji no oseloso mowacho ni Nurdin Haji nindo ni en tich mutiyo maduong' en ng'iyo ni to jasiasa kama dhi kanye to timo ang'o to loso gi Nurdin Haji nogolo statement moro mo penjo Rigiji akiari ne gin penja bora akiari ne gin penja di to gik mineno timore sani gin gigo manolore gi penjogo serikal nyalo timo ni gimoro amora mohero e sama gidwaro to gima ditim gi bende onge sine nyalo temo wacho ni kata mana buche mag Rigiji mano bedo dropped ka girenje serikal ne nyalo chier kendo lo moro mar bute pod JKA kacha nitie kata chuny zaon ka nitie chances ni gigo
e juma ni kata juma manyien ng'ato bro dhi makapil nikech ing'eni ne gin buche mane ogwedho ng'ato bro dhi makapil ting'eni makapil idhi adhi e doho tikoni an kaka neno kit bura ni kaka nong'adi okamorogo tiwinje awinja tiyawo mana bura no manyien ni timang'o so sirikal nyalo timo ni gimoro amora mohero sa mohero gi kaka ohero to gima ditimie onge samidwa deal gi jawasiki e siasa ka VOJ nyaka iti gi teko duto ma in go mondo ng'e ni in e thuon ambaga pakorega ni thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo mondo ne ni thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo you can cut him down to size mitieke completely dikech sami thung'o jok maluore ka gi cases to ng'iso ni for the remainder of the term gibo spend ka gin e doho gionge nafas mar luoruok kodi ka gikogo korgi ahinya to Nairobi ka nikech siasa ma Nairobi ka bende samore machiwo direction ma siasa ma national so ka gin wajumbe ma Nairobi ka te thung'ogi takao pieni bende amede kanyo gi advisor ni moro achiel to ng'iso ni sama jogi onego be ni tie ni kata gipwaki kata gitimo ni gimoro amoro onego gitim ni to gin e doho mang'iso ni in exposed koro wago yago ya kaka wadwaro so cases gi bende oko mokwongo to bende oko mogik ang'o ma serikal osegabedo ka timo ne jo siasa matuklu motenore gi Raila Odinga e Kenya ka imako gi cases mago yuma Babu Owino girinyoche kotieko moko ma in sasa ketni case DCI omaki bindik statement mano is a strategy case nyalo bedo ni kanyo kata onge lakini adira makende impeachment gi waseneno kendo wasewacho ga ni gina political process so use any tactic manitie mondikone bwana chani wabro biro ni samora mora mwadwaro kaka wadwaro erokamano wadwaro jawach mar Shani governor toyo wiye matin kapok idonje yes ngene gima miahero je ni namba bit kanyo arito namba bit kanyo akete agoga takete chonga to kuchopo piny to dabal kum nyarawila namba par pio koro watieke kama isekeleni rigi ji wasewacho ga pile chalo ng'ato ka ng'ato ting'i victim to yoro kodi pi wasewacho ka to kato dum to kiki wach neno dum to une chuny pi oting'i e ng'eye une chuny pi ting'se ni idum pi magalaga ikirino bilwari pi koro rigi ji William oting'e ng'eye to obukore ni William dum pi marach to William yoro kode pi mapok gichopo kata 2027 koka gine aora motelo nyaka bole gitieko higni ariyo dong William koni bas koro pigni ema konya teri mwalo kata ni karawalori kadhi alwokra ekaduogi to in moki dung maber no in midung mamit no in migo papi maber no kare koro ng'ada ne kendi nekech no idong e William nango enyocha nong'eyo nonyalo yoro pi erokamano kapok wadhi e wach machielo Nyarawila dibed ni ma en strategy ma jo siasa tiyogo mondo kik waket wiwa e weche mag adani manyo dhi nyime gi weche mamoko kaka Ole Sapit ne wache cha Ng'eni mano be nyalo bedo nikech siasa wacho ga pile ni to acquire power. Koro at every given time ubro bedo ka nitie ka ku engage jopiny. Koro wan kae gi adani, wan gi shakae, to wan gi impeachment. Koro in ja Kenya emi bedo loaded gi information. Koro in mane makori dwo winjo. Adani nitiere ka rigijini bineno kodi oride kabisa. Shani bonego beni chako duwe machako ni makinyini koro ing'eni ng'ato kaka jadolo mar kanisa to neno mbele koro momineno ka eno nyiso ja Kenya ni ooyo nitie gik adek madhi mbele kamoro achiel kiki wiyi achiel
to wiyo wigi machielo nikech kata sani kata wajumbe mineno dwa thicho okori gi jino ja Kenya bonego penje gi ni to shama ne gi chakon ni winjo ka gocho ni third party gine onboarding ni nok gingi to jogi monego beni somo nwa chik nikech tich achiel ko main functions mag mujumbe en legislation okinyal duogo mondo inyis ja Kenya ni an nakadho chik ni lakini no kange ni implementation mare di bedo koro mano be nitiere maradani taparo ni wajumbe no se step in chineno ka committee mar COSING no se wacho maber ni gidhi timo special audit ka koro gidhi nyime manyiso ni ja Kenya biro bedo kung'eyo adieri mar wach maradani ne nitie kanyo erokamano nyakora Mgajwang weche thoth kaendi kata kamano mbaka pod dhi nyime e yor X kaachiel kod Facebook meduru mana go mbaka nikech mbaka kaka pile ma gero piny odiochieng' mano makiny piny Kenya e sekta mar thieth kidek bedo kod lokruok mar ariya malure koda okang' mar dar kokalo kuom okumba mar thieth mar NHIF nyaka machielo ma iluongo ni SHIF ma en chenro maber e piny owacho kokalo migawo mar thieth osebedo kadhi nyime ka tarik makinyni e odiochieng' mano jotich mag NHIF ma osebedo katiyo gi migawo no ywak ni moko kuomgi kidek wito thuologi mag tije ma timore ka kembe moko adek moriwore kanyakla miluongo ni consortium obiro kanyakla ka luoro nitiere ni Adani bathe moro chako neno e winjruok machielo mar biro siro e yor lony manyasani chenro mar SHIF ni endi Senior Kenya ka weche mindnende Vioje serikal en ohala maduong' to en ohala maduong' ma joma yude nyinyo gin joma nitie kwa dok chien ka Mwai Kibaki odonjo serikandno to ni winjo ka gik makori winjo ka mieno serikand William Ruto ni ne mieno mag Mwai Kibaki ni winjo ka ndalo no e maweche mag Anglo leasing uoke ni winjo ka ni chako weche mag free primary education ka nitie scandal mar mano wuok e Ministry of Education mano wach ni nitie menda makore lach mano cham gi jodito ma ne nitiere ministry kanyo ma bende yawuot luo moko ma weche somo ginegi lonye kabisa moko ne gin jotend sikunde mamoko moko no setiwe migawo mopogore mag somo gi bende no maki modonje ne gima moko no ter nyaka jela nyisi ni serikal mora mora kodonjo Vioja ta agenda gi mokwongo en ga ni to pesa manyiew watiyo gude campaign wadwoke nang'o to kanyo nikech serikal bende ibugo gi jochumbu ema gibire gi idea mang'eny giko ni Vioja kaka jatend piny ing'e ni koro health ka wan gi paro moro manyalo konyi paro ni ber koro wan wadwa mana ni support tikone wajumbe mondo lok chik to ka giseloko chik to gini kodhi maber to yuto nitie nikech NHIF pok ayudo ng'ama koni NHIF yande rach to kata kano rach to ne nitiere nafas mar konge mondo bed maber tineno kikelo ni gimanyien te to gimanyien ni ikele gi nying mopogore tikele tikone obro timonu kama kama to obro timonu kama kama tikuongi wacho nono ni en gir serikal to koro ka chopo kuma koro nego chakore ni kore kiwinje joma nitie tiyudo ka gin ongoke gin achudhe gin jochumbu e motelie Vioja an kipenja ni bende lokruok mitime migawo mar thiethne en lokruok mar konyo jo Kenya koso oyo abro koni oyo en nafas mar jomoko loso pesa nikech mana kaka Nyarayula wacho ni ka wajumbe ne loko chikegi to giwacho ni gin meche magono bodengi ne gikia to ne gikia nang'o to chikegi gine magiloso dak ne gipenjie penjo gi ndaloro koro japinya ka penj mjumbe mare emomiya koni ng'ata
nyaka ipenje mujumbe mari. Nikech gine mane giloko chikeni. Ang'e ni ma jo ODM kata jo Azimio to bro kodi wan no kwa gombulu ne support gini. Bende kare. Nitie nyaka weche mosedhi e doho. Ma doho se wacho ni ooyo gini okoluwo chik. To maka pil, ta pil court ka emi wacho ni wabro keto a restraining order, gini odhi adhi mbele kwa winja ng'owa. Kesno. Kesne. Emomiyo koro gidhire ahinya. Gidhire ng'wech. VOJ. Akia kata en SHA, akia kata en shift, akia ni en ang'o. An gima ng'eyo ni gini en gir loso pesa ne jomoko. Ok bero ngima ja Kenya. Governor. Koro marachie ni giloso pesa gi ngima jomoko. Nitiere kuonde minyalo losie pesa. Victor, ka giloso pesa e ndara, bet berberie. Ato donge ndara bende mtoka nyalo goji piny nikech design rach. Samoro Victor, samoro Jane, ginyalo chamo, ticha kimanyo contractor, moro chak dugo chamo, to gigo ndara no losi. Lakini ngima ng'at ma dwaro thieth, ngima miyo manyocha ne linda mama konyo. Madwa dhi konyore, ma samoro odhi operation, midwaro kuome siling 100,000 kata 200,000. E gima dine linda mama konyo. Koro nitiere tugo moko ma sirkand William tugo, lakini dine nitiere kuonde moko nego gikelie tugo ni. Gimbe gidwa tuga ahinya. Nikech king'iyo gimoro amora, wach shift ni koro dwa machalo kaka ne CBC ochakore. En gima sirkal ok understand. Sani koro yudo ka koro gichuno chife mondo dhi odonjie gini nikech dhano osetamore gini, koro gitiyo gi chife marach. Gidhi tiyo gi chife marach mondo gini kotamre mana kaka ni neno wacha huduma namba. Wach huduma namba. Bende ka jopiny nodagi, koro idhi kawo chife, imiyo gigo gudu moko maricho richo richo. Mondo koro gidhi giwuoth godo. Koro gidhi gidonji. Mondo gitem chuno jogi. Gimoro ka ber to jopiny nyiewe, kendo jopiny tiyo kode, ma jopiny ema dhi imanyi. Nitiere gima Jay wacho ni to pod ok onyiswa ni ang'o chutho mane rach gi NHIF. NHIF ne ber, mibadhi ema nodonje. To joma norwake mibadhigi, mana ne joma tiye ministry mar health ka. Naido thuolo mar wuoyo gi DG mar health jomokalo chien. Kan bene penjo ma upenjo gi na penje. To gima nolero en ni ma beto pogore gi NHIF. Nitiere services mamoko mane NHIF ne chiwo. To nitie mamoko mano gichiwo. Ni ma giluongo ni enhanced. Beto pogore gi mar NHIF no. Mano kaka ja sirkal. Nyaka gima nolero no, nyaka en bende with due respect, gi luor mang'eny. Nyaka embe gino kia. Embe gino chune mana ni koro kidhi kata koro nyaka ler nikech en policy mar sirkal. Collective responsibility ja. Yes, Victor. Gichik dwaro Victor ni gima chalo kaka NHIF kata kaka SHIF ni bedo gima simple. Ere gima omiyo gini kuom higni 2 sirkal William Ruto sebed ka explain gini to nyaka wan masamoro wan enlightened to nyaka in gini pod ok iwinj. Gima ne dayo ng'e gweng' kucho no chulo silinge 500 kata 300 to dhi yudo thieth. Ma kokidwa kel midwa explain ne jopiny gik mang'eny kia SHIF, kia SHAF, gik mang'eny gi Taifa Care. Kia gi kia Taifa Care, nyinge miluonge go mag baptism mang'eny gi. Gima ler Victor. Ing'eyo ni gini chalo rarangre ma wiye ok ing'e tiende bende ok ing'e. Emo miya pime gi CBC kanochako kata kako chalo sani. Jopiny sirkal ok nyala assume ni jopiny te osomo kendo ng'eyo gigi te. Jopiny dwaro gima simple, mane momiyo kata mano mbulu kata cha. Ni winji wacho ni gino idwaro gima accurate, verifiable, and accountable. Gima simple. Weche transparent. Yes, kendo transparent. Onge transparency e gini. To duoki kami winjo wa weche. Emo miyo seche moko kwa somo jo od bura to giwacho ni waingilia gi. Di nyocha wan gi wajumbe Victor. Gini dine ok ochopo kae. Penjruok ma penjora ni e constituency tema wawuoke kata mana makaluoka. Jopiny gi kata MPs gi. Gimbe giwinje ywak jopiny gini koso so gi ofuku te. Makoro ginyal wuoye gini. Broad-based oketho weche. Osogi ofuku tene kech ka koro ine miwinjo ka jopiny complain gi malo kake. Momiyo ni manyo nyaka DG mondikel kake. Wajumbe gi sama gidhi e liete gi. Dak gidhi gi explain ne jopiny gini. Koro dinyocha wabed gi wajumbe Victor tang'ini thoth gi winjo wasani.
gine magilet jopiny down kata ko ng'unyi mari moro matini neko lakini nitiere sama iyi wang' miwach ni kawuono tadwa chung gadier idwa wacha dier macha tinyalo kawo iso ng'amo moni soyo onge to dine wan gi wajumbe Victor ma hold sirikal ni accountable wach shift ni do we mondi kech adier mantiere ni gini rach gini en rarangre ng'ama winje gi kumo ae gi kumo dhie onge to mogik ewi wach no Victor en kech gimamiyo ineno matimore confusion ni ido ka sirikal bende obedo confused dino ber dine ok chune ni itiele e lokroji mondo dhi nekech sami winjo wawuoye ni Victor mogik en ni magi tenore gi weche mag tuo ng'ama yiero mondo bed matuo gi samo betie matuo onge dhano kalie malit sama wawuoye ni gini kumo chomo gi kumo aionge kora paro ni kwayo mwanyalo bedo godo ni ka gik moko tem rigijito William Ruto nyalo yigo ma gigol wenjigi weche mamoko ginyalo yware te lakini mar thieth mar jopiny ni to do we gini mondi kata ka joma dwa chiemi gi chiemie gimanyie kuonde sirikal lach gichiemie kuonde mamoko lakini mar tuo mar jopiny ni to de giweyo mondi erokamano gombo marwa en kik bed ni chiemo ji chiema chadha maweyo ni japiny ladhore kata kamano in gi wach gi ruodhi gi jolopgi wach mar ruodhi no to ruodhi waluoro lakini kitiyo kodgi marach to gin gionge ing'eni ok ginyal ji tetea koro wan ema wanyalo gina nikech gin bende chuno gina nikech gin jok mimiyo amri kosenyisi ni waluor gi nyaka gin be kigo kodgi mbaka to gin be gine gikia mak man nikech koro gin be gine sirikal nyaka gilu oda mar sirikal gibiro timo ruodhi gin jok matiyo tich maber e gweng kendo wamiyo gi luor lakini kitiyo kodgi marach Victor to koro wawacho ne joma tiyo kodgi marach ok ruodhigo erokamano ruodhi waluoro tiju kendo wadhialo tiju nembo morwako gi kiraun kaka jowane luonga kinde machon gi kofia gi uniform maruno mano nyiso rang'isi mar teko gi oteku mar sirikal e kor gweng office of the president yes katiba ting'eni gionge katiba gionge ing'eni kane ineno higa mokadho cha kane jo media luwo wach mar chike mane koro loko NHIF ing'eni chike 4 iluongo ni 4 pieces of legislations manokele bunge odhi National Assembly kendo odhi Senate achiel ne primary health care bill makoro sani act machielo ne digital health bill masani act machielo ne facility improvement financing bill masani act to gi social health insurance act ne ginadi 4 ni neno kane chike gi kano bire bunge ni penjo ni ng'wech mane gidhieno ne en ng'wech mane ting'eni ka wawacho ka nine waluongo wajumbe adwaro ni mondo asingo laut mujumbe achiel ma en Milly Gesagesa Milly bill ni no biro kae noko mar piny to kano oduogo kendo kani winjo kano wuoyo Homa Bay no wacho maber ni gini wadhi mondo wang'iye maber nikech gini kata kaka wadhi on board staff mag NHIF mano wacho ni ne dhi makadho 1,800 kadhi mbele ne onge proper guideline mar transition mane golo gi NHIF to tero gi chief makoro wabed gine sha makoro wadonje koro magi ne gik mane penjo koro chief ing'eni en mar fund then sha koro authority mad minister fund man gi regulations matrite koro ing'eni penjo mwapenjo niya pile no asebedo ko wacho ni NHIF ne nigi weche mang'eny mar mibadhi machiel kuom gima pok wajumbe oyudo nyaka sani ni sirikal mano wacha ne nitie pesa manowuok karibu bilion 21 makata bunge masani komiti mar Robert Pukose mar National Assembly pok oyudo duoko no nyaka kawuono temwacho kama Dr. James Nikal ni komiti mar Pukose ema daluongo kanyo ero Dr. James Nikal nitiere kanyo Joshua Ron nitiere kanyo gi jo mamoko manitiere koro wane wadwokoyo gini kaka wajumbe makaluo apa nigi winjowa gine makoro sani gin representatives mag jopiny iseneno ywak mantie confusion makata teacher beach manokadho ni neno bura mane giluongo mar puonjo ji kaka gidhi transition ma jo Kenya no odonjo iye kanyo ma meeting no kethore manyiso niya ok en gima ja Kenya orwako
Omiyo gin kaka gin wajumbe mantiere gino onego benigi tajo piny public participation mondo japiny ong'e niya ang'o matera ka nikech ka ni winjo ka gocho ni enhance nitiere kata critical emergency fund ni onego nyis japiny ni critical emergency ni dhi konyo japiny nade machielo ni dhi konyo japiny nade nikech koro ma dhi bedo enhanced contribution ma 2.7% ng'ama yudo salary to gi jabiashara ni ikawuono ibro yudo 10,000 kiny yudo 0 koro konyisi ne kata obed mana ni 1 year annually oken guaranteed ni yuto mari bro bet kaka giwacho ni ng'eni NHIF ne flat rate ninge mabe ni dwe ka dwe ichulo 500 makata nche chulo ne jonyuol na mano iro koro yudo kama ninge mabe ni bed ibro yudo kanyo kanitiere x-ray gini ka ibro yudo kanyo dialysis gini ka inyalo yudo kanyo koro magi gik monego benigi nyiso japiny ni kata kidwa ng'adi kata ka project ni gine transition ni donjo to magi benefits na neno chairman kawacho ni gichake dwe machako ni manyiso ni jok manigi msara ibro chak ng'ad end of dwe machako ni manyiso ni koro November makoro gibro wacho ni koro gino fully program ni to penjo mana neno kata ng'eny wajumbe penjo to gino lit na nikech wajumbe gi mano kadho chikni gipenjo ni ang'o mane rach gi NHIF mano miyo gidhi shani ting'eni pile wacho ga ni give a dog a bad name mondo koro koisemiye tiwacho ni gini rach kabisa nikech adieri NHIF obedo gi scandal mang'eny kata nchi neno mar hospitende mane ichulo ghost hospitals maonge operations kata thieth mane in fact kani chopo hospital mo winji ni in gi NHIF card to bedo processed immediately mapiyo koro magi gik ma kadina penjo to dine wacho ni to ere kaka wanyalo loro fuko manitiere mag mibadhi gi to ok ni loko nikech nying tero gi loko the entire thing test structure olok manyien to koro transition ni kato siptende mabedo onboarded gibedo onboarded nango awachi ni koro sani an kabedo matuo sani adi transition nade from NHIF masebet ka chulo dwe ka dwe cha to shift makora donjo nikech sani bi wacho ni automatic nyaka donji koro ing'eni mano be chuno jaka nikech ka en gima ber to jakenya bro donja makori kete mandatory chal ka gima kori keto no huduma namba to mane kaka jokenya be thiro ga ka gineno ka en gima ichuno gi koro aparo ni sirikal kama gintiere kata joteku mag sirikal mawinjowa onego gidoge drawing board gingi ni ter kaka ginyalo timo public participation mondo japiny ma kawaida ong'e ni to model manyien magichakoni dhi konye nang'o ber mane ma intiere godo moingo NHIF nikech pesa to dhi chulo moingo mano chulo mar NHIF. Erokamano. Bende kendo adani cha bocha ko adani bende ng'eye ka lwete ni soche maloko nyara wila intiere gimoro ikelo kanyo ka Victor 100 seconds a day mana gimi winjo je wacho cha kego mo kawuono ochako gik moko te wach mi badhi cha kami winjo dhi wuokie cha wach mi badhi cha emutieko gigi te to kotieko gigi te mabiro manyien magikelo ni ere garanti ni mi badhi cha ok dhi donje collision mago safety security features magini mapoko wachnwa Victor chieng ma wabiro bede gi systems matiyo en mana chieng ma wajumbe gi bendi bichun mondo mi otigi shift ne gini winjo shift magikelo mok tin sani gin gi medical scheme magin gima otimo gi sani mujumbe ni winjo wani en gi medical scheme moko tegemea shift ni koda koro ma yuare to kin kutiko to dhi hospitende ma Nairobi madongo gi moko nyalungo nyinge gi to in mi tegemea hospital mar gwencha chalo mana gi wach CBC mi winjo wacho cha ni nekech ok giter nyithind gi e public school gi gikia gima timore koro giwinjo gi gimana kaka gweno winja aora to dinyocha pek ma jo piny winjo gi wajumbe wa bende winjo gini de okochopo kama gike erokamano ahinya Senior wach mari mogik sa ong'ado waka no adwa mna paro na jopiny kapok awacho wach mara mogik ni gigi gino hand jomoko mana kaka wacho ni gin jochumbu ma neno ni nitiere nafas mar loso pesa temineno kitiyo gi bunge to koseti gi bunge tichuno wagodo ewome okiparo nitiere boma yangu mar affordable housing ma bende kori luongo ni afya yangu kech ngedi piny ka iwacho ni ngima maber
gidak maber, mi konyori. So gitiyo gi gigo machuoyo japiny ahinya, tichuni kode, then giloso pesa gi. Mara mogik VOJ, an adwa mna kwayo oganda Luo, ni kawuono ka gin gi nafas, to giwinje thum ema Jalamo, iluongo ni Safari ya Muziki. Thumno kiwinje, tibro winjo kit oganda Luo. To ka gisewinje, to gipenjere chunygi ni bende gin jogo magin. Be gin joluo lo adier? Gina jogo magin. Thumno nigi puonjo mang'eny. Musa ema Jalamo gombo sigande mar thum. Ahinya to gi kaka chiero mithiedho. Nyalo gawi. Erokamano. Governor. Victor, atieki magi kama wawego e wache NHIF ni. Kendo wadwa kwayo jotendwa ma en appeal ni jopiny neno matek. Gini ging'iye kaka ginyalo konyo jopiny. Ginyisi William Ruto gi sirikal masani ni gini orach kendo hinyo jopiny. Ok odewo explanations mikelo nikech higa 2 mokalo gi nyocha jopiny osewinjie gini. Bende akwayo jopiny ni kineno ka wajumbe muyiero konyu gi jotelo mantie, to katiba omiyo thuolo mar wuoye gini directly. Sama gibire liel, wachnegi uru ni gini rach. Katiba bende omiyo thuolo mar dhi e center mora ma untiere mondo winjo. Mane madwa kik urit makoro gini chop kama inye ji madhano thom ma okony. To mogik Victor, lessons mwayudo kuom gima timori gi jine kikowo ng'ato nyombo. To kati yudo ka dada no berie machalo nade. Nyombo gi luok gi timbegi. Ok nyombo mane kelo weche ka. Aina chawirigo. Macho ka wuoyo. Awuoyo e kisera. Miko ng'ato nyombo. Inego suit kaka koro laube romi maber. Kata badi beyo. Uluoka lunga choma tera. Ng'ang'e kumidwa chom. Kata ogech badi dongo. Kaka mar wuod mwalimu ni. Iko ng'ato nyombo. Kata ka ni ole suit morwako. Tidhi kocha, tidhi yudo ka wendo no berie mabere. Kiki gombo wendo no. Ni mar samoro kunyal duogo kode muchopi. Ng'ato ka ng'ato bedo ga janyiego e wendo ne. Mane gima William Ruto timo. Bas. Ego ema kora kene kora go atene kanye. Aparo ni katiko tana kwayo jowa oganda Luo. Ni wik mabiro ni biro bedo wik matek kabisa. Mana kaka wasewacho ni nitiere wach mar SHA, nitiere wach mar rigijini, to nitiere wach mar Adani. Conversation ni kik wawene mana wajumbe kende. Kata chik wacho maber ni the citizen shall. Manyiso ni mandatory. Wakete dhowa kanyo mondo wache ni to wan tang'o ma wadwaro kaka jopiny. To kama kineno karach kiki wache ni ni kata korach to wadikre adika sani koro tinde wantiere en right mari nikech ichulo usuru pile. Mondi wach ni adwaro the best kaka chiko timang'owa kaka chiko chiwo. To wajumbe wabe sani kadhi e bunge nyaka gidhi ka giyawo wangi ni to ang'o ma japiny dhi dwar mokwongo nikech nitiere gik mang'eny mochung'. IBC ekeni ne wadok mwaling mabe onge ng'ama timang'owa mawuoye mare. To magi achiel kuom shida mabedo ga miwinjo ga ka kura kwasego to election justice wadhiro. Sani ema dine gidhire magi changes gi. Makikwarit nyaka 2027 koka wacho nang'owa ni wachung' wadwa ng'eyo ni to wan kanye. To mogik ten advice ne schools. Iseneno meje mwasebet ka wantiere godo ni sani ntiere gima kendo donje skule mapani mental health. Apa ni skunde onego bed ka ng'iyo kaka gikelo counselors e school. Kech pile ka wantiere ka iwinjo ni nyathi commit suicide kia no chikre. Koro shida ng'eny. Ja Kenya wuotho ka gi shida. Nyithindo be ni kod gi school. Jopuonj ba paro ni ntiere kod gi school. Koro department ma counseling no obed domicile e school. Mondo migi nyalo arrest gik matimre kapok otimre. To in terms of implementing safety measures mag march, bemni kanche waneno gimancho timre e Ndarasha,
aparo ni mano is a wake up call to skunde mondo ineni to fire extinguishers nitiere kanye ka gin dormitories be wan gi matrons manitiere kuonde go be gi tech stock be gi puonjo nyithindo apa ni mane kama weka ero kama na nyakora Mgajwang wagoni ero kama na maduong' ahinya kuom kawo thuolo mari ibedo kodwa nyaka ne wachake podwa ikoni mathoth kokalo kuom weche manyien ma bire wang' sa ma yor picha the social media marwa X, Facebook, Instagram, TikTok te wantiere kaka Ramogi TV. Bedo wan gi chenro mopogore ma bende bro golo doke iti kiwinjo Ramogi FM gi Ramogi TV nyakora Mgajwang kinene achiel kachiel. Gima jowete wage wacho ni bedo ni sani ji umure mabul mar broad based okongiso ni karach to kiwuoye. Karach nyakisiem ka berbe nyakepuo. Kao kamano gima duong' ahinya ni rit tiji timege kinda iyude giri moro ma ka in girem moro to yot mondo ng'ato joli ni kama ine giremno ng'ato nyalo joligo e yo mowinjore. Ok wach mar thole ni sani koro ji pod ng'anje ni pesa nindo Suba South koro ji yole tich. Mano ok ng'is lony, ok ng'is rieko, ng'iso mana dok chien nyakwara Mgajwang. Gima duong' teko ma Nyasaye olor kuomi obed kodi ka wachako dwe manyien mar 10 kinyno oriti masani bed kod odiochieng' maber. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs. Sikukuwa na hiyo imani nikapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu yani wacha nijaribu. Check ni yako hii. Alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate,
Hey, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimi pidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Ise penjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kindo nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom ineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kama waluoro bwana chiel chunye wakete pile wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Okinyi majaber nyakoro Ramogi jwang'e mor marani podi kete kar kae Ramogi TV kendo ka wamedo mana nono chal mag weche mopogore opogore ahinya kawuono ka wan kae mbako romo en mar ng'iyo ni chal mar wach to en mane nyau kwa Ramogi jwang' nyaka sani ka wan gi thuolo mano mar goyo mbaka to mbaka mwada goyo kawuono nyakoro Ramogi jwang' osebedo e dho ji mathoth iwacho ni en milome manochiw dweche mokalo kendo nyaka sani dweche go lokore jumbe go lokore dwechienge kendo kawuono koro ikwano mana seche gin seche manok nyakoro Ramogi jwang' to okumba mar NHIF dhi bedo ka ok ti kidhi kode kar thieth moro amora ok ibi yudo chenro mag thieth mag sirkal kaka dwarore. Mano kaluwore gi chenro mar chako tiyo gi okumba manyien mano mar thieth ma pacho kae midendo kanyo ni SHIF mabende dhi bedo kacha e bwo telo kata duol maduong' madhi bedo katayo omenda makamago mane okumba mar thieth mar Social Health Authority mano kirango SHA wabedo kode kachiel nyakoro Ramogi jwang' kendo wapenjore ni chal mar ndikruok e SHA ni ochal nade. Odiochieng' manyoro nago mbaka kanyo kod nyamrerwa kod jogo mabedo osebedo ka dhiro wechegi mago mag ndikruok ahinya kendo wadhi bedo gi thuolo mano mar winjo kendo waborango ane kaka chero gi duto osebedo kae ka timore tainya okinyi makawuono bendo wadhi choko pach jodak e kaunti ma Kisumu ni mar magi gin telo mag loch nanga mabende gigolo paro mopogore opogore kotenore kod ndikruok makama. Achiel kuom sigeni mana yudo duchi wanyorna gin ariyo mago mag nyamrerwa. Nyamrerwa mokwongo ne owacho kar kanyo ni en gima osebedo kacha kondikore kata gima jok mosendiko
nikech owacho ni dwe ka dwe kata en ndalo maromo 30 onego bed ni olimo ute madhi 30. Ka oyudo ni kuom udi 100 monego bed ni orango, oseyudo jok mondikore udi maromo 47. To kamachielo mana e kar dak ma Kibra e alwora ma Katokera, kanyo kama noyudo thuolo mano mar neno ni kuom anyuola 100 anyuola 3 kende ema osendikore gi jogi kanyo. Pek mane mantiere karka kod gik mamoko bende mapontiere karka modani mondo mi warangi kendo wago mbaka ni e yo makare. Kendo kinyi makawuono sigana ne otenore koda ndikruok mano mar SHA kaachiel koda ka pek ma jopiny moko kadhe. Ne wabedo kod okinyi makawuono weche manyien kendo sani wanyayudo thuolo mar mondo mi wawinjane kaka ne sigana ne obedo kane atwa kanyo koda nyamrerwa e kinde ji mamoko. En milome manochak chwal dweche mokalo. Dweche ne olokore jumbe kendo koro dong' mana odiochieng' achiel kende. En mana ndalo achiel kende to koro iloro ayanga okumba mar thieth mar NHIF kendo rwako mano manyien mar SHIF. Pod en wich bar ne sirkal, jokanyo e sekta mar thieth kod jo Kenya kanyakla. John Ogeda, ma en jadak ma Kibra, ywak ni ote mar donjo e SHIF pok odonjone makare. Sirikand ni pok oluongo dhano ka koro wabedo kodini mondo nyis ji niya gima chal kama ma e ber gini gi mage. Ini neno mana gine TV gino dhi mbele, neno mana gine gaset, to gimiluongo ne dhano mondo dhano bed piny mondo nyis dhano gimomiyo gini ber pok obedo. Koro kanyal dhi adhiya ni ji dhi adhiya kamano akia gima ji dhine. Kata obedo ni sirkal medo dhiro ndikruok mar oganda e chenro no, pek pod nitiere kuom oganda. Machiero mabiro ni to pok ang'e kaka odhi nikech koro bi ung'adowa kaka wan joma ni chudo, koro akia kama udhi ketowa. Pok andikora nikech niche ka nene koro kang'e ni indikruok nang'o kata process mane mikale. Sirkal nyocho chiwo ting' ne ruodhi, jotend loch gwenge kod nyamrerwa mondo okony jopiny e neno ni nyingegi ok obedo oko mar rejista kapok ochopo odiochieng' ma yawe SHIF ayanga. Setemo kwatiyo kod community health promoters kod village elders kaachiel kod nyumba kumis mondo watum mobilization. Nyaka nochakre wasiko wadhi do to do wanyiso gi gima timore, lakini pok understand majority, lakini mtie moko maelewa. Dwe ka dwe nyaka wuoth karibu household 30 katina, to nyaka nyok chaka gini asewuotho household na man kodo ka dino register gin ji 3. Moko modong' wacho na bro register kendgi. Kaluwore gi jalup ruoth ma Masat East Biton Ojiwa, sani koro chune mondo tigi riekni mamoko mag manyo ji mondo ndikre chenro no manyien. Kata kaka kawuono ane kanisa asebedo kadhi kanisni mopogore opogore mondo ang'is oganda. Wasebedo kwatiyo kod schools, kantie parents meetings, kantie assemblies bende wasebedo kwadhiye. Wasetiyo kod liete bende. Moko kuom jogo ma osendikore chenro mar SHIF bende ywak ni nitiere ng'ikruok e chenro mar ndikruok. Samoro yudo kindikori to biro chung'. Koro kaka an asendikora to okita e pending ni ndikruok mara pod bedo process. Kaka rwako dependent, kendo nokokro kendo chako kwamo. Pod en kod gine link ni pod kod shida mang'eny. Ok thoth dhano bedo kod simbe ma waluongo ni smartphones gi. Koro wanwang'o ng'ikruok kabisa alafu kokoni bende seche moko bende iluongo ni mbui kata network bende bedo piny. Jomoko pod ok owinje, jomoko be wacho ni ng'ama dhi chulo negi ka gitimo kamano. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda opuoyo okang' mar darno ka owacho ni mano e yo monego oganda okaw. Remember the NHIF was really designed for employed people and people who are willing to pay by themselves. But the social health insurance is designed for everybody. En rito mar neno kaka biro chalo e sekta mar thieth e kinde ma idhi chak keto e tim chenro no manyien mar SHIF makoro dhi bedo fungu mar yawo dhood thieth ne jo Kenya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi jwangi winje kanyo kaka entiere. En gima pod bago oganda mathoth. To bagni makamae ikiano dhi nyaka karang'o. To penjo machielo mantiere karkani ka oganda gi duto thuolo magiyudo mag ndikruok e chenro ni mar SHIF odhi chalo nade, odhi kawo kare NHIF, tin bende kaka jakanyo iyudo thuolo mar yudo ber mare koso oyo.
Nyakora Mogejwang mane gima wan go ka ni ndiknwa sani nyaka giko mara chenro kentira kodwa kaka okale mbui mago mag Ramogi TV kaachiel koda ka mbui mara X kod mano mar YouTube kod Facebook yudwa kaachiel Ramogi TV mana mondo miwa paro to bende mae chenro mwami thuolo mar twak adhi bedo kae kod jalup ruoth mano mar Masat East mayudore Ugenya mondo mi okonwane ni wach ndikruok ni to chal nade mano kama wantiere kod bedo kae kod Biton Ojiwa oleo mana matin mano mar chopo kaka to kaka waloso chenro mar bedo kod tudruok gi malosa kaachiel sani tawa yutulo mar rekode kama chelo bende tie nyamrerwa mano Kevin Odhiambo ma katwekera mano kardak ma Kibra watudre kode bende kine mabiro mbele ka poko chopo e studio iwacho ni ngikruok mag chenro mag wuoth ma bende omiyo oleo ma poko chopo nyaka sani karkae to gimono da penjo maduong' ahinya ma pod odhi penjo odiochieng' ni ma kawuono en ni jolup ruoth jotelo gi mag ngao mwacho ni National Government Administration Officers kama gintiere gibedo gi thuolo machal nade mag ndikruok kata mag bero chenro mag ndikruok gi mag oganda kamora mora mag gintiere ote gi usechako ndiko nwa sani nyaka giko parni bende in iwuon ka diponi sendikori kidar NHIF kidonjo e SHIF imiyowa thuolo mano mar twakodwa ka achiel kachiel tiwacho ni bang' ma wawinjo pachi kata igochonwa simu kendi namba mar Ramogi TV goya sani kata wadhi bedo ka kwayudo thuolo mar tudre kodi achiel kachiel Nyakwara Mogejwang wamany welo gi duto sani kama wantiere korgi ka mondo mi kama wayudo thuolo maduogo wayudo thuolo mar duogo e studio ka wantiere kodi ka achiel kachiel aya nitiere moko kama golo paro mopogore wakale mane otegi ariyo kende ka uyueyo mokwongo ni maradana wamany wendo ni wakete kama kare mano bede kama ntie Ambunga Jakombija ke iwacho ni wacho ni mimi sikuelewa mambo ya SHA mano wacho mare poko winje yo makare wacho no poko tuche aya mar SHIF ni bede ntie karkai Bobby Wine wodenya mano nyakosa koso iwacho nade iwacho ni wantiere karkai what about those who are employed mane dhitime yo machal nade ro kamano donge mane gwenge waka ema wantiere kodi koro wacho warito mondo wawinja ne kaka indikruok e kor gwenge Felix Obimba bende wacho ntiere Siaya Got Oyenga ero kamano enya Maira Taira wacho ni en ndani e chenro kachiel ka bende wamanyo rango ni en ang'o matimore kaka Jabar Kalare wacho karkae okinyi ma kawuono wakaw yyo ni kaduogo kae kod ruoth mano ma Masat East mano Biton Ojiwa mondo miwane ni kaka jotelo mag loch nanga kata mane kor gwenge gitiyo gi yore mag ndikruok to bende gisechopo ne jopiny kaka dwarore kik dhi mabor. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka the home of discount. Mabradhe, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform flani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao
WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani unapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. So far, umefikiria kenye utafanya Ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 and 5 days in Cape Town from $1,617 per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Nyithindo ariyogi chalni unu wange wich kuot kata matin nikech nonyuolu ka unu wange wich kuot. Saher en nyako matin ahinya e odni, to en pache tiyo maber moloyo un ji ariyo. Macheni kendo nyakora mga jwangen moro marane podi kete karka watimo mos ni mar welo nyaka koro kete yo makare mondo moyud thuolo matwa kodgi to yiena mondo donja twak achiel kantiere kae kod jalup ruoth ma Masat East. Iwinjo kanyo duone mokwongo kano loso kodwa weche manyien duchi manyoro kendo kauna ntiere kode karkae mondo mwatwa kode achiel kachiel. Wantiere kae kod Biton Ojiwa en achiel kuom jotelo mag kor gwenge mabede nyaka sani nyakora mga jwang osemi ting en ting mar neno ni adieri Uganda obede register mar Social Health Authority kata SHA madhi bedo kata kachwalo okumba kokalo e SHIF.
gin gik mage magisebedo ka gitimo. Oyawre Biton kendo machine Ramogi TV okinyi ma kawuono ka wantiere kodi achiel kachiel. Uchiwo yo machal nade ka untiere Masat East? Maber kabisa, kothe manyoni wanyolo waneno ka piny ber kabisa. Erokamano. Kawuono odiochieng' magik mogik mar NHIF dhi bedo ka tiyo. Kiny chenro mar SHA chakore ayanga. Nyaka sani un kaka ruodhi, in kaka jalup ruoth, gik mage ma usebedo ka utimo, to bende uoni oganda oseng'eyo tieng' gima udhiro kanyo mondo mi gindikre? Kalure kod okang' mwasekawo, wasebedo ka watiyo kod platforms mopogore opogore mondo wang'is oganda mondo gindikre e SHIF. Wasebedo ka watiyo kod platforms kaka kanisa, in fact churches, inyalo no buth achiel kaka an yoro nyawuothi kanisni karibu 3, wasebedo ka watimo kamano. Oro kantie liete bende wasebedo ka wanwang'o oganda ma obiro liel bende wang'iso gi miluongo machalo kamano. Kendo e skunde bende wasebedo ka nitie parents meeting kata koko nitie assemblies, wadhi to attend to wang'iso oganda mondo gindikre. Alafu wasebedo ka watiyo kod village sublocation kod location barazas magwa. Kaka nawacho chon ne wan ga kod baraza achiel i wik achiel, lakini wan koro ne nyicho waloko program, koro nyicho wabedo kod baraza karibu 3. Kawuono kaka mande kawuono chief ega assistant chief dhi bedo kod baraza, chieng' tich adek bende wabedo kod baraza, alafu kod chieng' Friday mondo wang'is oganda mondo gindikre e chenro mar SHIF. Biton, un gi target marom nade kata machal nade momiu kod sirkal, nikech ka gweng' ma intiere nyaka sani ka notwak motelo ne chenro ipenji kanyo ni onego bed undiko ji adi e kor gwengegi, to bende jok mage ma utiyo godo kata kopogore gi baraza ni? Watiyo kod community health promoters ma wan gogo kod nying moro no Nyamrerwa. Bende osebedo ka konyo wan gin jok ma oketne tumo ndikruok machalo kamano. Wabende kaka chife kod assistant chife bende wasebedo ka wakonyo gi piny wangono oganda piny mondo kokon ng'eny kod simbe ma nyasani miluongo no smartphones. Koro wan kod jok man smartphones watemo puonjogi, alafu wan kod yudhe bende mana wasemobilize man kod smartphones osebedo ka bende ka konyo oganda e ndikruok machalo kamano. To kiwacho weche mag tiyo kod simu, ka nitiere namba monego bed ni goyo kaachiel koda ka tiyo kod gi mbui, ochal nade nimar kama intiere kanyo jogo duto de bed gin gi simbe ma gitiyo godo achiel kachiel, to Nyamrerwa kama giwuothe kata kama giwuothe, ochal nade kiwacho ni oganda koganda onego bed ni ilimo gi e miere, tiwacho ni CHP achiel kata Nyamrerwa achiel nyalo bedo ka limo kata miere maromo 100, ochal nade gweng' ma intiere, to bende iparo ni kwan ne osechopo kare? Kwan to kapar kosechopo kare, osebedo matek wach mar wuoth bende shida ni nwang' Nyamrerwa ma wuothi ot ka ot kalure kod commitments moko ma bende gin go osebedo ka nitie shida. Alafu koma wantie ni bende kanyawacho nyoro nitie shida mar network coverage. Inyalo temo register ng'ato to nyalo kawi live kata mana 1 hour ka pod register mana ng'at achiel kalure kod ng'ikruok mar mbui mar network. To ote bang'o gini mondo mi gini ochop kare, nikech gini chako kuom wacha adier to nyaka sani mwalose ni Biton, oganda mathoth dhi bedo ka ok nyal yudo thieth e gweng' ma intiere. Kuom ranyisi, bende iparo ni kawuono ka dipo ni olor chenro mar NHIF, kiny oganda madwaro thieth degidhi giyud thieth e osiptal machiegni kodi kokalo e chenro mar SHA ma kata thoth gi pok ondikre? Okapar kopo aneno ka target manene sirikal omiyo onego bed nochiwo 21 households ma cover, that is 36 million $36 mano i Kenya mangima. To kapar ka kwan dhi chopo kaka dwarore kalure kod ng'ikruok mosebedi kaka service ma ka ok anyal ashwa inu sani kopo nolor gino jo piny dhi bedo nose register duto. Aber ka sirikal omede muda moro kidogo mondo joma poko ondikre mondo ondikre. To Biton, ma en sirkal ma in bende intiere, paro ni ponono osechwale kata baraza mowacho ni ubedo chieng' tich adek gi chieng' tich abich, baraza gi ginango gini ma owache, to dwaro mag jopiny kama gilose ni
bende inyalo chwal gi sirkal mamalo kose mana romo makata ka igole paro to kaka miterogie. Wasetemo ka wachwalo kata mana tich abich mokalo ne waromo kod ne wan kod romo man waromo kod ACC marwa kod DCC wachwalo paro ma jopiny dwaro kopo ne gioro mondo water milome malo no pod ok giregister gi duto kopo kod ng'iko kalore kod ng'ikruok achiel ariyo adek mane nanyisi ma tiende ni wasetero pach jopiny e okang' mamalo. Biton, un kama untiere kaka jolup ruoth kendo ruodhi marito gwenge mopogore opogore. Oganda mathoth nigi geno maduong' ahinya kuomu kendo kako nego bed ni urito gi alworau. Gino miwacho en gino magikawo kaka adier kendo ginyalo keto e tim. Magi jok mantiere kar kae kare odiochieng' makiny kapok gindikore SHA kata Social Health Authority mondo mi gichak tiyo gi shif magi. Jogi ok dhi bedo ka yudo thieth e yo makare. Gini ok en gimochak land nyocha. Gino chak land kendo por no chak go e chon ahinya. Dweche osekalo, jumbe osekalo. Kawuono wakwano mana seche. Ka jadak kama intiere Masat East neno TV sani, to wacho ni Biton kachiel koda ka jatende ma en chief ma luoro kama untiere kanyo, uduto userem chopo gigo kare. Kata ginya wacho ni useleto gi down. Mano kanya tiyo gi dho jogo mantiere e bombe. Kata userem chopo kare. Dwaro gi kata gigo magikwayo. Kalore kod okang' mwasekawo, aparo no jogweng' ma Masat East kata mana West Ugenya location, ginyalo puoyowa sana. Kalore kod milome mwasebedo kwatero nigi, kalore kod kony mwasebedo kwakonyogi mondo gitum registration ka wawuotho gi nyamrero wakoni gi koni, kata wabedi kwatiyo kod simbewa, alafu tie youths bende manene kaka nena nyisi mokwongo nitie yudhe moko each and every village nitie youth manene wayiero man kod smartphones koro nyocha gikonyo jogweng' bende timo registration kuma betie ni aparo ka nitie ja Masat East mawinja kata mana ja West Ugenya location bro wacho ni chiefe osetemo ka konyogi kabisa. Erokamano. Anga duog mondo mi lernwa kaka nyumba kumi tiyo. To sani, yena mondo mi arangane gi pat jodak ma Kisumu, gimane giwacho kotenore kod dara makama. En gimoro magirwako koso gin gi paro mopogore, koso ok giwinji, koso gin ok tuchgi, kata gini samoro ok donjnegi ahinya kaka gino nego bedni biro. Wawinja ne jodak ma Kisumu kaka negi loso motelo ne chenro ni, ma en tipo mane wamako motelo ne chenro, kaeto bang'e anga duog ir Biton Ojiwa mondo modhi nyime kotwak. An kaka ng'ano mantiere okumba machon, daher mana wacho ni loch masani nitiere mitayo gi President William Ruto ni do bed kung'eyo ni piny tek gi ka ng'ama nyokawo loch e gigo kaka mag thiethgo do weyo kata do punguza mane nitie chon cha mondo bed free gi manifesto mare gi manyo kony ma en ga kaka gi wisdom en gago ok do chako keto wakendo e ng'ado okumba manyien mar silingi 900. Mano dhi hinyo jo Kenya nikech manifesto ne gimo setimo kada achiel onge. Kwanza gidwaro registration fee 900. To moro cha ne wase register. Okiti gi pesa mane wa register cha to gine ne gi shift. Dong en gima gi shift to. Ang'o mi wachak wa register kendo to macha en gimo sebedo ka dhi mbele. To wan kaka wan jok mosebedo ka tiyo gi NHIF. An onge chieng' ma aneno kan NHIF okoso nae. Ba jogi dwa ng'isa ni koro shift ni maber. Kora dare NHIF abiye ginene abiye shift ni sirikal mano mana kuonde moko ma ginyamago jo piny manie thagruok ma pile to kae nyaka mibadhi bede nikech ka wang'iyo NHIF thoth ji ne chulo 500 koni kaka registration ne mosebedo 900 kodi pani month dhi bedo pesa di. Gima no buoga magombo penjo sirikal NHIF oseinvest Kenya ka 50 years nyaka ne kel gimose chopo higni 50 girikni gikaw dwe mondo gilok ji NHIF to SHIF afil ni jo Kenya dhi tho. Ana wacho sirikal gima kika ginyalo konto sirikal o giketo wagago ko nikech mano ka osepo 900 adwa keto mama wata keto ntinda pani en muda yima dhi kawo. Tinde dong'e nyithindo nyuol to weyo kadhi sikul wuonegi onge koro weya go apiro ka tuo goye samoro adak gi moro bende moro mawede na bende notho weyo be adago ka atere osiptal ongo ba onge go koro gikonya nade wachni nikech namba be nosekaw kuchocho mong'isa ni successful
Koro sani katuo kata kaka wuoyo ni akolaps poka chiemo. Adhi konyora nang'o? Nyabedo ni midhiero ma jo Kisumo kadhe opogore gi jo Marsabit East kata West Ugenya location. To Biton, iwinjo kanyo mbaka mantie kanyo madhi nyime kata ma jopiny bende wacho karka. Ma nyiso ni nitiere rem e weche mag chwalo gigo monego bed ni oganda ng'eyo ne jopiny e kinde madwarore. Gino osetieki kendo sani manyien dhi bedo kachakore kiny. Kitiyo kod jodong gweng', itiyo kod community health promoters kata nyamrerwa, itiyo kod nyumba kumi. Jogi gin ji mathoth ahinya. En ang'o miyo oganda mathoth ipani pok oyudo bedo kod gini ng'eyo? Koso en mana dagi mar dhano? Koso en wich teko mar dhano emomiyo wacho ni dakika mogik ochopo mondo wadhi nyime? Aparo ni maber jo Kenya girito ga miluongo ni last minute rush. Koro kanene milio mosechiw chon to mondo giregister mapema tinyo ka gidok chien. Koro ka ginwang'o ni koro deadline osechopo ma koro kawuono wakonyo na seche ema koro ichako winjo ka koro gichako chiwo ywak ma koro winjo. Koro shida en mar jo Kenya marwa. Gin girito ga mana ka dakika oserumo. Ka koro mpira osego free mugi koro eka ng'ato nwang'o ngufu. Koro aparo ni jopiny bende seche moko nitie kama giduoko wachie. Milio bende ne wasechako chiwo chon kabisa. Erokamano. We akawa ne ote moko kagi mantiere. Asom e simu kar kae. Achiel kama undikonwa SMS line kachiel koda ka mano ma undikonwa 2-3-6-nono kama wacho ni ma Immaculate Nyasudan owacho ni oyawre uru kanyo an wach mar Shani odhiera ka koro kata jolonye ma koro lero wach ni otamo. Koro an mana japiny ma ok nyal ng'eyo gimoro amora ni to oketa kanye. Dong koro tek mana kama. Owacho ni kiwinjo jok mantiere iye to ipenjori ni kare en ohala ma igoyo gi ngima jopiny. Awuoro. Byron Akuku wacho ni nitiere kar kae ka nitie Mombasa, owacho ni mosu chopnwa e studio to gimopenjo en ni en ang'o mikelo confusion ne jo Kenya ni mara nitiere gima iluongo ni SHA kod miluongo ni SHIF to ok winje e yo makare. Koro ja Kenya onego bed ni wuok oko mondo mi gilose weche matimore e alwora gi. Magi wacho ni all mess. Kagi wacho ni onego bed ni ang'o miyo gi stress ni those who are using NHIF to register instead mar konyogi mondo mi gi direct transfer jogo mawuok SHIF mondo donj SHA. Mano kama gintie kachiel nyakwara Mugejwang'. Karilas Omondi owacho ni penjo na maduong' mantiere kar kae en ni ere kaka wanyalo include dependents mago mag register online kachiel koda ka SMS code kendo kama gintiere kachiel. Maka ng'eni penjo ma Biton ojiwo ok dhiro thuolo mar duoko kar kae to wabo yudo thuolo mar twak kodgi kiny kadhi bedo gi jal mawuok e migawo mar thieth mano Ministry of Health odiochieng' makiny kapod koro warango chakruok mar SHA ayanga odiochieng' makiny. Sani nitiere ka kod Biton. Biton iwinjo paro mopogore opogore mawuok kuom Uganda, jogo maneni mawuok e gweng' ma West Ugenya location, Marsabit East sub location kama itelo negie. Ochal nade sani koro ka wacho ni orumo ayanga NHIF en injili mudhi mbele yalo to chal nade koro e gweng' ma intiere kimiwa wach mari mogik giote mari ne jodak ma Marsabit East. Sani kalure kod okang' mwasekawo korwa koni kapar ka dibed drach ahinya kata ka pod rach to ok apar ka dibed drach ahinya to injili ni pod wadhi medo yale mondo jopiny ma pok orejista pod orejista kata kawuono waloro ofise wadwa dhi ground mondo wahamisha jopiny mondo orejista. Gima dadis jo Marsabit East ma pok orejista gitem mondo gine nyamrerwa margi mondo ogitim registration. Still kila ng'ato ma ni ground kod nambana anyalo chopo kamoro amora ma intie mondo akonyi timo registration. Agoni erokamano bende kuom yudo thuolo mar to kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono ka ikonowa ting' mag jolup ruoth kata jotelo mag loch nanga ntiere godo eneno ni gigi duto ochopo e yo makare. Erokamano ahinya ka ntiere kodi ka achiel kachiel. Nyakwara Mugejwang', in bende mibedo koda kar ka agoni erokamano kuom bedo koda nochak chenro okinyi ma kawuono mar upiny obedo kod kaka wanene kendo twak mar mbakoromo bende koro rumo mana gi sani. Kiny e chenro mar mbakoromo wadarango penjo duto ma intiere godo kotenore koda SHA kata mar SHIF. Ing'eni SHA to koro en Social Health Authority. Ene modhi bedo ka otayo chenro gi mago mag
okumba mano mluongo kanyo ni SHIF no e medical insurance ne Ramogi Jwang madhi bedo e bwo SHA mano Social Health Authority mondo mi wabeda ne kod ng'eyo matut mondo indikri gin gik mage madwarore wadhi bedo kae kod apisa mochung' ne lony kaachiel kod karang'iny mano odiochieng' makinyo kod Ramogi Jwang mondo mi warange yo makare mana apisa madhi bedo kanyo jatend rang'iny mar lony kod jotije e bad migawo mar ngima jopiny kata mano mar public health mano wadhi bedo kae kod Dr. Ezra Nomolo kiny ka warango ni en oriti ne NHIF kendo warwako SHA ayanga oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango warado odiochieng' makiny med neno Ramogi TV.